Konyo kobambi kendo ool kuome acid kaeto nege. Japuonjreno masomo mane somo e skund mano primar ma Kamsama nyocha ogo ripode ni olal chieng' wuok tich jumani ka nyocha owuok e skul. Obila wacho ni nyakono ne nenore ni nyool acid e wang'e kaachiel kuom duong'ne bang' timone anjawo kendo ma onege. Nek ma kamano ose kod jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo ma bende onyiso kwach kich mondo otim nonro mapiyo kendo mak achije ma itudo gi masirano. Enda shule the previous day, the day before yesterday. So wakati wanatoka wanaenda lunch, amebranch kwenda kwao at the road. So that is the last time she was seen mpaka jana when parents reported her missing to the school authorities. Like an hour or so after that, again ndio sasa wanapatana na mwili within the locality of the home also. The body was collected yesterday when we were still at the Jukwaa Usalama. I dispatched officers in fact from Homa Bay. Kendo wach mochido kendo chwanyo chunya kabisa moloyo bang' ka wuoyo gi min nyathi. Ng'at maduong' nyalo kawo nyathi ma ja higni 13 timogo richo, timogo anjawo, kaeto onego nyathino, oolo acid e wang'e, oolo acid e private parts ge, ae oolo acid e tiende. En wach ma kata lee ok oromo bed ni timo ne lee wadgi. Mano en aena ng'ama oromo bed ni ok oromo bed kama dhano wadgi be bede. Kendo abo luwo mondo hakikisha ni polis otiyo oluwo jogi ma motegno. To ang'eyo ni nitie jok ma nyaka bed ni ong'eyo ng'ama otimo timni. Awacho sani ni ka ayudo credible information manyalo nyisowa kaka dwamak ng'ani, ng'ama ochiwo information manyalo miyo wamak ng'ama nyalo bukore timo nyathi matin kama, agolo siling 50,000 achulo ng'ama bo miyowa information. Doko wach malit ahinya, geno marwa ni okwach kich kanyakla kod jotim nonro biro bedo kar yudo nonro mapiyo. Piny Kenya osebedo ka wito maromo silings bilion 1.1 higa ka higa e agulu mar chiwo somo ne jopuonjre mag sekondar mamalo kata senior school. Moyangi kod jagoro mongirore e migawo mar somo Julius Bitok manochopo e nyim kamiti mar od bura marango weche mag somo. Kamolero ni jopuonjre 50,000 ma osebed ka ioronegi pesa e skunde onge e skundego. Judith Omondi ni kod lerno. Jumbe 2 bang' chakruok mar yango kendo luwo ayanga kwan mar jopuonjre kod skunde manie pacho kaka pok ochwalo omenda mar somo. Oyangore ni kamoro piny Kenya osebedo ka owito ma ok tin ne silings bilion 1.1 higa ka higa e lwet jomibadhi e chwalo somo mag sekondar mamalo kata senior sekondar. Ma oyango kod jagoro ma ongirore e migawo mar somo Julius Bitok mane ochopo e nyim komiti mar od bura marango weche somo. Bitok koni e nus mar skunde mag senior sekondar magisepuodho jopuonjre 50,000 gin jopuonjre manyawawa. In secondary, just to just use example of secondary, we have found that more than 50,000 students so far were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So you can be sure we shall unearth many other things. Nyaka ne chenro mar puodho skunde kod jopuonjre chakre e kwan mar skunde 32,000 manie pacho ka, Bitok koni gisepuodho skunde 17,400 kendo koni en chenro ma nyaka gitim nyaka giko. Jakom mar komiti ni kaachiel gi jood bura mamoko koro dwaro mondo mi okaw okang' mar chik mager ne ji ma ibiro yudi ka mibadhi ni omieno. If 50,000 students, you have unearthed a discrepancy, what is the cost? What was the director of secondary education doing? What was the director primary school education doing? And what was your capitating officer, who is next to you, the accountant, doing? Somebody has to pay for this money. We can't allow it to go scot-free. PS, you've done a good job, but we want those officers to answer. Bang' chenro mar luoko skundegi, migawo mar somo chano dar nyaka e lai manyien mar ndiko skunde kod jopuonjre mano KEMIS, lai ma gisechako timo ne ikruok kama oriwo chwalo sitima e skunde ahinya to mag primary kod junior. The Ministry of ICT has been directed to ensure that there's connectivity in all our schools. They have a very clear directive. And in the project they are implementing now called KDIP, ICTA is rolling out smart boards in 10,000 schools around the country, together with laptops in 10,000 schools. In the next few months, all our schools will have at least each school a laptop, each school a smart board for the purposes of implementation of KEMIS. Motelo ne chako chenro mar luoko skunde, ripot mar Auditor General ne olieko ni nitie skunde ma nyawawa 14 e pacho ka mangima ma osemuonyo omenda sirikal maromo milion 16. Ni kama video, ni kama drama. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakorongo Jwang'a chenro mag somo nochung' e thoth mbalariany mag sirikal ma pacho ka tok jotije mbalariany chako ng'anyo margi ayanga ewi gopegi ma sirikal nigodo. Ma kata obedo ni migawo mar somo nolando golo mohewo silings bilion 2 mar chulo bath gopego mosekundre chakre higa mar 2017. Simfres Okinda nigi lerno. Ma ema ne chal thoth mbalariany ma pacho ka okinyi ma kawuono. Jopuonjre manochopo e skunde gi geno mar dhi nyime kod puonj kaka pile ne piny otaro kaluwore ni jopuonj kaachiel koda jotich mamoko ne ni kod pachgi moro. Jopuonj kaachiel kod jotije mbalariany e bwo riwruoge mopogore kamoting'o Wasu, Kusu, Kudhehia nomanore kod obok mondiki e ote mopogore, vuvuzela kaachiel kod firimbi. Ka giwero wende mag bedo kanyakla, gima nochungo chenro mag mbalariany 42 mag sirikal e pacho ka. Jotije gi ywak ni sirikal pok ochopo kare winjruoge 3 madito mag medo gi osara chakre higa mar 2013. Gima koro omiyo gopegi ma sirikal nigodo ochopo bilion 10. Pay all the 2017, 2021 arrears with immediacy. Pay the 2.75 billion as was agreed, signed and registered mara moja. Wan gi CBA 2 moro osekawo nyaka higni 8 nyaka sama owuoye sani ni kapok gitieko chulo. Machielo kanyo gichako maber, gichako ging'ado tolno gi kanyo. Koro miyo wawacho ni nyaka pesa donje ofukewa eka wadok e tich. Gikwedo ni ok gibi dok e sikul nyaka chieng' sirikal chop kare dwaro margi, ka giwacho ni gope ok nyal miyo gidhi nyime kod tijgi e yo makare. Dons will not take those 2% you are proposing. Dons will not take the staggered implementation or harmonization of allowances. Ok wabi rito nikech machielo cha ne giwacho ni rituru pod warito. Ma be rituru pod warito. Agreement magine magi sign kendgi. Ministry, interministerial ministries 3 kaeto ok gihona. Barupo gaba to koro gibro hona nang'o? Magi timore e kinde ma jopuonjre bende koro ywak ni ng'anyo ma kama dhi kethonegi sa kaluwore ni moko kuomgi nyaka sani pok kata koyudo duoko mar penj mane gitimo tam mokalo. Gini miyowa luoro mang'eny nikech mokwongo iyudo ka nyithindo mang'eny sani jonyuol no ochulo negi fee mondo gibed e skul. To ka nyathi oya dala to kogik ayudo ka lecturers koro ng'anyo, dang' obed gima rach sana ma kata ne janyuol. Koro wakwayo government ni mondo gichulnwa jogi kapok oromo Friday. And be ka ber wamiyogi 24 hours. Nono nono to koro wadhi join gi mondo wapush gini. Wane kama wanyalo gike kodgi. Chakruok mar ng'anyo mag jopuonj mag kuonde tiegruok mamalo e pacho ka koro nyiso ni chenro mag somo bende koro ochung', gima bende koro medo keto ngima mar jopuonjre kama tek. Kaluwore ni chenro ma kamagi yande osebedo koda ng'ikruok kata sani pod nitie gi ng'ikruok mamoko kotenore koda lewo mar omenda ma sirikal chwalo ne chenro mag somo. Simfros Okinda, Ramogi TV e mbalariany ma Nairobi. Nyakorongo Jwang' kopogore gi weche mag somo, ami weche motenore kod arita. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oyango ni migawo mare oseketo okenge mag jiwo arita e alwora mar Nam Lolwe kokalo kuom gedo mar kambi obila marito Nam Lolwe, Kenya Coast Guard Base. Nowuoyo e chenro mar jukwaa la usalama e kaunti ma Siaya, kama olero ni okengego geto geng'o mwandu madonjo e pacho ka tok chik. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en romo mar 41 mar luoro counties duto 47. Romo marango chal mar arita ma itayo gi migawo mar arita motesi ni jukwaa la usalama ma wang'ni obagi e kaunti ma Siaya. E romono, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ochiwo geno ne jolupo ma e alwora mar Nam Lolwe mosebedo ka ywago rochruok mar arita. Murkomen olando ni piny owacho dhi gedo log tich mar obila marito nam mar Lolwe kata Kenya Coast Guard e dho wath ma Usenge. We are also planning to build a base for the Coast Guard in Usenge so that it can help in these operations. So It's an issue that is alive, we are alive to. Remember also the Coast Guards have also apprehended some of those trespassing officers from the neighboring county, because once you break the law, it doesn't matter whether you're from Kenya or Uganda. Onyiso geno margi mar kedo gi kuong' ma ok opuodhi kod yedhe mamero ji kowacho ni gisechako apedha mar manyo jogo ma onge lesen mar uso yedhego ka gitiyo kod duol mar NACADA. There is a lot of multi-agency work that is happening. We are working together with KDF, intelligence team, the police, coordinated by the administrative sector. All of it is working towards resolving these issues, particularly in dealing with drugs and illicit alcohol. Olero ni kambi mar obila no biro tiyo kanyakla gi chula ma Muhuru kod tesend obila ma Isibania kaka yore olai mar arita e gwengego. There is a lot of multi-agency work that is happening. We are working together with KDF, intelligence team, the police, coordinated by the administrative sector. All of it is working towards resolving these issues, particularly in dealing with drugs and illicit alcohol. Murkomen bende okwayo tich e twech achiel e kind tend kaunti ma Siaya kod piny owacho mamalo mar tieko midhiero mawuok e kuonde kunyo mula e kaunti ma Siaya mar bero alwora kendo reso ngima oganda. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Duol mochung' ne yiero e pacho ka IEBC ogolo ywak margi ni yiero ma adundo e gwenge mamoko 8 ma ochan bag higani nyalo gore e lwanda ponono ni migao mar omenda orem miyogi siling milion 258 mar timo ikruok. Jata tije mar IEBC Marjan Hussein Marjan onyiso od bura ni IEBC dwaro siling bilion 1 mar bago yiero ma adundo e gwenge 24 duto. Mak mana ni omenda ma gin go en mana siling milion 788 kende. Chris Awino lerono mathoth. Jogombulu mag gwenge 8 kuom gwenge 24 ma onego bage yiero madundo tarik 27 mar 11 higani nyalo rito kuom thuolo ma ok ong'ere mar yiero jotendgi manyien kaluwore kod nok mar omenda. Kaluwore gi jata tije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan, IEBC dwaro bilion 1 mar bago yiero maduong' e gwenge duto 24 mak mana ni omenda mane omigi budget ma higani en milion 788 kende. We have a total of 24 by-elections. The ones that are funded are 16, and the total budget for that by-election, those 16 by-elections, 788 million. For the 8 remaining ones that have not been funded, amounts to 258 million. So in terms of total cost, we are looking at 1,046 million for the purpose of by-elections. IEBC kata kamano ok oyango gwenge 8 manyalo rem yiero jotendgi manyien yiero mochan bago dwe mar 11 higani. Kaluwore gi Marjan Hussein Marjan, IEBC dwaro mondo migao mar omenda omed gi omenda maromo milion 258. You know, we gave for 16, but as we continue, we continue receiving writs later on that there are other by-elections. Okay. So they had already funded us for 16. Okay. But as we speak now, there are those new ones that had not been funded. But we continue planning for them. We are also working with the National Treasury to ensure that we get the funding as quickly as possible. And some of these by-elections, for example, Kabuchai, that happened just shortly before we assumed office, and others, in order of priority, if you look at the first, the ones that happened, like Banisa. E komachielo, duol mar IEBC dhi nyime kod timo ikruok malong'o ne yiero maduong' mabiro ka chenro mar ndiko jogo ombulu manyien dhi chakore ayanga tarik 29 dwe mar 9 higani. We have gazetted 29th of this month as the date on which we will launch the resumption of the continuous voter registration in all our offices across the constituencies. But also we have, as a commission, agreed to use Huduma centers to place our desks and registration officials in all the 57 Huduma centers across the country, just to expedite the process of continuous voter registration. Jakom IEBC Erastus Ethekon oyango ni gigeno ndiko jogombulu manyien maromo milion 6.3 motelo ne yiero maduong' mabiro. We are also piloting technology to see if we can simplify the processes of voter registration going forward. We are targeting about 6.3 million new voters, 70% of whom will be young people. Ethekon bende ojiwo josiasa mondo duok piny liet mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro kaka yo mar kelo kwe pacho kae. Kodong' mana dweche 2 kende motelo ne yiero madundo e gwenge 24, duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC koro chwero luya mar yudo omenda maromo mar timo ikruok ne yiero makamago e kinde ma gikwayo migawo mar omenda mondo omedgi omenda maromo milion 258 mar timo ikruok ne yiero makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kopogore gi mano, jatend piny Kenya William Ruto osidhayanga wuodh gach reru mawuok e chuny boma ma Mombasa nyaka e tesende SGR Miritini mantiere od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa. Jatelono ma bende ne otimo limbe e gedo mag ute ma nengogi oyweyo kaachiel kod chiwo oboke mag lowo ne jodak ma Changamwe. Ojiwo oganda jo Kenya mondo oti kanyakla gi piny owacho mondo giyud dongruok. George Aoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Limbe mar jatend piny Kenya William Ruto Mombasa ne ochakore e tesend gach reru manie chuny boma, kuma ne osidhe ayanga gach okolo mabiro bedo kating'o jowuoth chakre e chuny boma ma Mombasa nyaka e tesend gach reru mag SGR mantiere Miritini ei Jomvu. Jatend piny ne okoni ma biro konyo e gayo dhungruok mag nyamburko mosebedo katimore e apaya kaachiel kod bero chenro mag ohala. Sasa itawezekana kwa wana Mombasa waweze kufika kwa terminus ya SGR na wafike hapa Mombasa mainland bila ya kuangaishwa na mambo ya traffic. Treni ikiingia kutoka alfajiri hapa watu wanaweza kuingia. Treni ikiwa inatoka jioni, mtu ametoka na mishikaki yake ya kutoka Mombasa anakula hapa, anaingia katika treni, anaelekea moja kwa moja. Zamani tulikuwa tunaona wengine tu wanafanyiwa. Sasa hivi tunayaona yakifanywa maeneo haya. Hiyo ndio inafanya hao wananchi waseme tu tamu ama namna gani? Fuong'ruok mar nengo wuodh gach okolono ne bende okoni kidek lombo oganda makwar tiyo kode, gino mane opuo gi jotelo mopogore to chutho mago mawuok Mombasa. Hapa Mombasa mainland mpaka pale terminus ya SGR itatoka hiyo shilingi 300 kwa matatu, shilingi 800 kwa teksi mpaka shilingi 50. Haya mambo tungelikuwa sisi kazi yetu ni kupigana na kuwa ni wenye kuzorotana, tungelikuwa leo hatuna reli hapa. Daktari William Ruto anavyotufanyia mnayaona. Umetukopesha kwa sababu unatonesha mapenzi makubwa sana. Iseche gogogo, jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir ne okoni chenro mar chulo jogo mane gach reru no okale puothegi dhi nyime. The residents along the corridor Miritini, Changamwe West, Changamwe East, we know tuliwasukuma kidogo, lakini pia niseme kwamba ile hela zenu 2.1 billion kwamba for compensation for Eastman, Your Excellency, we have released that money. Ruto mane osuore gi gach reruno nyaka e tesen ma Miritini ne okoni piny owacho keto maino mar neno ni girakore gi midhieche makwako sekta mar thieth mar kelo fungruok ne jotuo. Wale watu ambao hawana uwezo wa kulipa mambo ya afya, serikali ya Kenya, vile niliwaeleza, tutaanza kuwalipia kuanzia Ijumaa hii. We are grateful for helping Kenya to be a united country under God, one nation, one people. Jatelono ne bang'e otimo limbe e gedo mar apaya ma Jomvu kaeto odhi Changamwe kuma ne ochiwo oboke mag lowo ne jodak eka ochwe nyaka VOK e od bura ma Nyali mar nono gedo madhi nyime mar ute manengogi oyweyo. Mbali na kuunganisha sehemu hii na terminus ya SGR, vile vile nimeeleza waziri na railways waanze sasa kupanga vile tutaunganisha hapa pia na Dongo Kundu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Evans Mutuol kod Alex Chavulimo oyudo mich mar dhi limbe ndalo 2 kod familia maggi e magawa mar nyadhi ma Salt Lake Safari Lodge, Tsavo, kokalo kuom sir mar View Travel. Ji ariyogo gin e moko kuom derepe 375 mag taxi mar Bolt moyangi kuom tich maber e thuolo mar higa achiel mosekalo. Carol Watiari motelo ne ohala e View Travel opoyo tudruok margi kod kembe mag nyamburko mowacho ni konyo jo Kenya chopo lek mag timo kuonde mag timo limbe kuonde mopogore opogore ma gigombo chope. Just to share some insights of our driver community engagement. For the camera, smile for the camera. Tuangalie camera na tusmile. Citizen, please. Ujamaa We are Africans. We know what community is. We've been raised in communities. I've been raised in a community, and I value our Bolt community very, very much. During professionalism, commitment, giving your best of your best to your riders every day. And we say thank you for that. Congratulations again. And we are excited to be among you who are bringing the city on the run, and we appreciate you for bringing the hospitality and putting us on the go. So we really do appreciate you, and we are here not just as we travel, but here to award you. Kuom gajongi report makamano bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Dakika en 31 tok saa 12 mar okinyi. Ne wadok Cleophas Oluoch oseikre mar keloni nonro mar gazet. Warad e twak e chenro mar mbaka oromo chakre saa 3 nyaka 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. This week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Thunder Mo. Wewe twende. Hey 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Nobody worships quite like Africa. Mm. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka Ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Duogi loyi. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Nyaka ichul fundegi maber, nyaka i-relate gi clients maber, nyaka iti gi quality material maber. Nyakoromo gi jwang'o yawre kendo machiegni wantiere kar kae chenro mar rupeny dhi nyime ka wadwa nono gazet mar mondo mi wakoni ka ni to gibiro e yo machal nade. Mano kama dhi bedo kae ka waluwe kendo warange achiel kachiel ni to gichopo ni e yo mane ka wan ka gi gazet ma Daily Nation kod mano ma The Standard. Antiere kae kod jafwambo wadwa Barak Oduor ma bende dhi bedo kwanono godo gazet okinyi ma kawuono. Barak oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Achiewo nade? Achiewo maber. Nitie weche madito mantiere e gazet odiochieng' ma kawuono. Mokwongo en puoch gi pak ne nyidendi ma bende rieny ng'we mago mag World Athletics Championships matimore Tokyo, Japan, mar oting'o nying gi adek kanyo. Ang'e ni wanya neno gi kanyo kura mojwang' e thuolo mokwongo. Mano ka waneno kae gazet mar Daily Nation. Ito moko wacho ni Queens of the Track. Mano sigana ma omi pek kar kae. Mano ema wachak godo kae to bang'e warang sigana moro maduong' ma bende omi pek e iye kae, mano mar siasa ma en ng'wech. Magi nyidende ma bende osekelo mor ahinya ne jo-Kenya e kuonde mopogore opogore, tuke kata ng'weye ma pod dhi mbele. Cleophas, kuom thuolo mokwongo aneno kae it oboke mokwongo weyo siasa matin. Giketo puoch gi pak ahinya ne jong'wech ma nyidendni. Manyo otimo maber ahinya e ng'wech e piny mar Tokyo, Japan. Ka giwacho ni Peres Jepchirchir notimo maber ahinya kano oyombo nya Ethiopia miluongo ni Tigsti Asefa. Wan gi Faith Kipyegon ma be notimo maber, Beatrice Chebet kod Faith Cherotich. Iwacho ni ne giting'o nying Kenya malo kane piny mar Kenya oyudo midila. Ne oyuto maber ma wayudo midila mar gold madhi 4. Mano kama gintiere kar kanyo koro to moko bende pod imedo riti. Kenya sani oseyudo silver 1, oseyudo bronze 2 bende kapod gintiere kar kae. Adwa ranga ne sigana mantiere malo kae. Omiye pek ite mar 4 kod mar 5 to entiere wiye ka. Mano kama nyalo mana nene. En mar siasa kod jotend migepe mopogore opogore. Iwacho ni cabinet secretaries on early campaign trail. Omiye pek ite mar 4 kod 5. Ang' wanene ane kod Ramogi kama entiere kanyo. Mondo mi ang' wayude achiel kachiel. Mano kama wantiere kodi ka sani nyakor Ramogi Jwang' mondo mi wakoni bende ni to biro ni e yo mane. Iwacho ni josiasa mano ket kaka jotend migepe odonjo e campaign machon. Cleophas, oboke ni ite mar 4 wacho ni josiasa mane e cabinet odonjore e weche mag siasa. Ting'e ni iwacho ni doho e dweche mokalo noseng'ado ni joma gin e cabinet, mano nyiso ni gin jotich sirikal, ok onego bed ni gidonjore e siasa kata mana ringo ka gigo campaign. Ma bura mane nong'adi gi jong'ad bura madongo e doho kata doho miluongo ni High Court ne gin jong'ad bura Hedwig Ong'udi, Patricia Gishoi gi Eston Nyaga nowacho ni Attorney General kata Attorney General onego bed ni loso chik matayo kaka weche mag campaign inyalo tim mondo kik jo kik jotich mag sirikal donjre go campaign. To kini ing'iyo wachni to iwacho ni nitiere jo jodito mag sirikal machalo kaka jatend arita kwe Kipchumba Murkomen kod nyawadgi Geoffrey Ruku, Alice Wahome motelo ne weche mag lowo kod Aden Duale motelo ne weche mag thieth ni osebedo ka donjore Nyaka Kabogo. E, nyaka Kabogo. Ka gidonjore e weche mag campaign ka giwacho ni ka jopiny oyie to ka yiero manyien biro to gichak gigo kura ne sirikal ni mano ne en ataro mar chik. Ting'e ni Kabogo be iwacho kae kawacho ni ooyo, wan ok watim campaign, wan walando mana sera maber mar sirikand William Ruto. Aneno ka mano wach mokelo liet ka kendo aneno ka seneta ma Busia Okiya Omtata otamore wachno kabisa kowacho ni kik upar ni wafuwo kata matin, wang'eyo pogruok maler mar go campaign to gi uso sera mar sirikal. Kamano bende kiwinjo kanyo en wach mane osebed kata kichwalo kendo odhir kata kod riwruogno mano mar Kituo cha Sheria manochwalo petition magi kinde mokalo kendo ne wacho kanyo ni IEBC mondo mi otem oduoke piny weche manyalo bedo ni mago miluongo kata kaka breaches kata gigo mane kelo ng'ukni e weche mamoko mantiere kar kae. Ite mar auchiel nyakoro Mojwang' kawuono kae orangi weche mago gimomiyo TSC dwaro ni jotend sikunde kata principals kod jolupgi obed kod masters degree. Ong'awe malo. Jafwambo Winnie Atieno ondike osigana ni kar kae mano kaluwore kod oboke no mabende nonenore ka ne gichopo kacha e nyim Senate. Iwacho ni nitiere chike manyien madonjo kendo koro girange on academic qualifications mago mag jogi mabedo principals kod deputy. Cleophas, ite mar auchiel mar oboke mar Nation mana sigana miwacho mondik gi Winnie Atieno ka en Mombasa. Iko ka ni koro jopuonj madwa ni mondo otel ne sikunde mag sekondar nyaka koro gibed gi mano e bwo lai mar CBC kata Competence Based Education Framework ni nyaka koro gibed gi somo e rang'iny mar masters. Nyiso ni kiseyudo degree to kendo koro ichak idwari mondo bed ni in e rang'iny mar masters koro kidhi itel ne secondary school. To kata kamano joma bende koro telo ne sikunde mag primary, mano jotelo mag sikunde mag primary kod jolupgi be koro idwaro e bwo chik manyien ni koro nyaka bed gi degree. E oboke mane one gi jo ndiko mag Nation kaka giketo ka en ni magi chike manyien ma koro kel mondo oket ndhadhu mar somo malo mag mar puonj malo. Kamano, Cleophas. Bende kirange kar kanyo iwacho ni kama gintiere kar ka gimedo mana luwo chenro mopogore opogore kaka nyalo bedo bende jopuonje moko ngas mano kama gintiere kae. Bathe ka nitiere ng'anyo mano mag lecturers ma bende norocho chenro mopogore opogore mago mag sikul. Nitiere mbalariany mamoko thothgi odiochieng' manyoro jopuonj madongo awach kata lecturers magi nodhi e ng'anyo ma koro bende iketo somo mag jok ma odonjo first year kamoro matek. Nayudo simu moro kawuok Laikipia ni jopuonjewa koro tugo mana tol magichikore. Neno video moko omakogi. Kidhi e klas iyudo ka klas bende gin gidonjo gi siso mar dhi somo. Gidonjo tiyudo ka klas midonjo no unit no onge ng'ama puonjo kata onge lecturer e klas. Gimomiyo giwacho singo ma oserem ma ok chop kare. Kata kamano sirikal wacho ni ogolo omenda moro kendo kwayo jowasu mondo mi odog e klas. Aneno tipo kae e ite mar abiriyo, tipo mar jagoro maduong' ne riwruok mag jopuonj kata lecturers mag kar mbala kar tiegruok maduong' kata mbalariany te iluongo ni Constantine Wasonga. Kanyo owuoyo gi jofwambo e iluongo ni Maseno University. Sama nye ng'anyo gi ochakore ayanga, giywak ni sirikal pok oketo e tim winjruok mane gibede ma bende sirikal ne mane nokete kogno gin giwegi. Koro giywak ni kata bed mana ni jatend migawo maduong' mar weche mag puonjruok iluongo ni migosi Ogamba gol chik kata ndik barua ni mondo gidogi mondo gidog e klas gipuonj nyithindo to dhi bedo matek nikech sirikal pok obedo ka keto weche mag winjore e tim miluongo ni CBA. To king'iyo mano, ineno ka nitiere ng'ikruok ahinya e weche mag somo. Aneno nyako miluongo ni Gloria Anyango ma somo Maseno University kane wacho ni en gi lal ahinya nikech no koro ok onyal yudo puonjo. Aneno bende Melvin Atieno matimo course iluongo ni Education Arts, mawacho ni en gi ng'ikruok kendo e somo. To ing'e ni Cleophas ng'anyo ni kumoro amora waneno nyithindo ka loso ka mano en yo ka nam chumbi iluongo ni the Technical University of Mombasa, to mana kaka kata mana University ma Laikipia, Moi, nitiere ng'ikruok mopogore opogore. To ang'e ni ma wach ma pod biro bedo e wang' ji, nikech ang'eyo ni ok dhi bedo mayot. Ang'e ni kiny nobed e weche manyien kata orucha nyaka ang' jopuonj gi dhi chunogi ni mondo gibedi gi sirikal mondo ng'anyo ni rum, mondo tiegruok dhi mbele. Kamano nyakorongo jong ka wasudo nyime wadwa dhi e ite ma iye kar kae, ite machielo awacho ni mana ok kata ite ma iye, mana piny kar kanyo ka ite mar 7 piny ka nitiere sigana moro. Iwacho ni ghost gi sani ng'eny, nyawawa gi ng'eny, ma nyawap ng'a? Aya, ma koro nyawawa oseyango ni nyakorongo jong e nonro mitimo kae ni nitiere 50,000 ghost learners. Ne wawuok e ghost workers, mano wuok odhi e ng'anyo. Owacho koro ka nitiere 50,000 ghost learners mago mantiere e register mano makwano kwan jopuonjre duto mantiere e piny Kenya. To ahinya jogi osebedo ka yudo omenda, kendo omenda osebedo ka lal kaluwore kod kwan makamagi maromo bilion 1.1 higa ka higa. En wach malit ahinya nikech kiwacho jopuonjre kata jotich ma nyawawa, mano ing'e ni nyiso ni sirikal wito pesa, to mano en mibadhi. Nitiere nonro ma itimo kata kolo buge mag sirikal ma bende migawo mar puonjruok kata migawo mar somo dhi godo mbele, iluongo ni audit mitimo. To iwacho ni pod odhi mbele, to giseyudo ni nitiere jopuonj ma nyawawa kata maonge madhi 50,000, to luoro nitiere ni namba ni pod dhi idho mbele. To pare ni jogi te kata nyithindo gi te gin nyithindo ma sirikal sama timo budget margi tiketo negi pesa, kendo iketo negi pesa mar jopiny. Tiwacho ni sirikal osewito pesa malawo billions nikech iketo ne nyithindo pesa, to nyithindo maonge. Nyiso ni sirikal, oboke ni wacho ni sirikal osewito bilion 1.1 higa ka higa, to iwacho ni be ginyalo wito mang'eny kaluwore ni koro nitiere jopuonj ma bende onge, lakini iketo negi pesa. Mano kama gintiere kanyo koro kod jopuonj gi mago ma jopuonjre ma nyawawa. Wadhi wasud nyime waso ite machielo, ite mar 8. Tend piny yango ni koro gidhi yudo thuolo mano mar chulo omenda kata contributions mano mag SHA ne joma ne jogo maonge kod nyalo kata jogo ma odhier. Ma milome mane jatend piny Kenya bende otimo ka entiere e kaunti ma Mombasa odiochieng' manyoro, kowacho ni ma en moro mar bero chenro mag thieth ne oganda. Jatend piny kanye nie dho wath nam chumbi kata Mombasa kata Coast Region nyo ogolo singo mopogore opogore, to achiel kuom singo malich ahinya manyo omiyo jo nam chumbi kata manyo omiyo jo Kenya te sama en dho wath nam chumbi en ni jogo ma oyud ni ok onyalo kata the poor, koro bro chuno sirikal ni mondo gichul negi okumba mar thieth miluongo ni SHA, mondo ka gidhi e osiptal kik gibed ni gin gi ng'ikruok, nikech ing'eyo Cleophas kacha wasebedo gi weche mathoth mosebedo kawuok e yore mopogore opogore mag fwambo ni dhano olewo osiptal koni gi koni. Ting'e ni oboke ni wacho ni nitiere dhano sani e pacho ka kata Kenya ka nitiere dhano milion 1.5 ma ok nyal chulo pesa midwaro e okumba mar SHA nikech yuto gi nok. To koro samoro ma biro e sama ber, nikech koro kopo ni sirikal nyalo timo chenro ma giwacho ni adieri, to joma yuto gi nok gi dhi bedo gi fung'ruok. Kamano nyakura Mojong wasudi modhi kendo ite mar 10. Ite mar 10 mar gazet mar Daily Nation kae nitiere weche moko 3 modani mondo morang ka madito. Mamalo kanyo ondike kanyo ni ero blow to Waititu as judge declines to review his 12-year sentence. Mano wacho kanyo ni governor machon mano ma Kiambu County Ferdinand Waititu bende koro oyudo setback moro kata dok chien e dwaro mare mar mondo mi ononane higa 12 mano wach ni ditwe godo e jela. Jayal buche bende koro kata do odagi wach machalo kamano. Mano wach manogol kod Justice Lucy Njuguna ma bende ne odagi kwayo machalo kod mano. Mano bura ma pod osebedo kanyo ka iwacho ni oganda mathoth okete nyong'ong ni to Waititu bucheni obochomo kanye, pod en iye kose en oko e kinde ma gigi bende dhi mbele. Barak. Apani burani ne ok odhi gi Waititu maber nikech ka jang'ad bura nong'ado, jang'ad bura Lucy Njuguna no owito oko kabisa kwayo mane migosi Waititu nigodo. Ing'e ni Waititu ne en gavana machon ma jimbo ma Kiambu. Nodonjne gi weche mag mibadhi to bura noloye kanye otwe higni 12. To kata kamano nodhi otimo appeal kowacho ni higni 12 to dhi thoth e ruok. To mar ariyo to bail kata bond maber nogo gine mane nomiye okum manomiye ne noneno ni lich ahinya. Koro nodhi ka oywak ne doho ni yawa akwayo ni mondo kum momiya ni uduoke piny. To ne nitiere kwayo mane nokwa gi jamin bura maduong' kata iluongo ni Director of Public Prosecution mane wacho ni ywak Waititu no onge gi tiende ni wan doho oseng'ado bura maber ni Waititu twe higni 12 to mane kaka wan be wayiego. Aneno ka mae dhi bedo buok malich ahinya ne Waititu nikech ing'e ni nowach ni Waititu ochul milion 53.5. Ka ok onyal chulo mano to higni 12 obed iye ocham oganda higni 12. Aya, ochamo oganda weche thoth ahinya man ka. To ahinya wach machielo ma bende nobiro nyakora Mojong odiochieng'no ma nyoro ma bende okelo en buok ne jogo mantiere ahinya e sekta mano mag chike ma pacho kae. Wanya nene bathe kanyo mano sigana ma bende ondika kod Rashdi Audia ma bende nitiere kar ka wanya mana nene but aya mano mar jayal buche Fred Ochieng, mano Justice Fred Ochieng Andago ma bende ne owito ngimane opuoyo kuom bedo gi chia e sekta no mano mag chike kendo okelo lokruoge mopogore opogore ka en achiel kuom champions mano okelo weche mag alternative dispute resolution mano wacho ni yalo buche oko mar doho ne gin gigo ma inyalo tim e kinde mopogore opogore. Kosebedo kotiyo Kakamega, osetiyo Kitale, otiyo Nairobi. Kane okele Nairobi mondo mi okaw kar ma osenindo David Majanja bende mano wewa kinde mokalo. En jal ma bende ipuoyo kuom tich makare moseweyo kar kata ahinya mano wach mar commercial law ma bende obedo kacha ka otayo. En lit kod kuyo maduong' ahinya ne joma tiyo e sekta mar chike kata weche mag doho. Tok ne gin ahinya kende ne Kenya, piny mar Kenya nikech moluor jang'ad bura iluongo ni Justice Fred Ochieng ne en jal mane notiyo maber. Kiwinjo kata kisomo kaka ondik weche kaka ipuoye ahinya kuom ng'ado bura e yo maratiro. To kata king'iyo kuonde mane notiye, otiyo Nairobi, otiyo Kisumu, otiyo kuma chalo kaka Kitale to gi Kakamega. To malich ahinya no ywage kae to gi kod ogai mar doho iluongo ni Justice Martha Koome manopuoye ahinya kaka jal mane ne otemo matek ahinya mondo nitiere ing'eyo ni Clippers nitiere gimiluongo ni alternative dispute resolution mane ne iluongo ni ng'ado bura ma ok ochuno ni nyaka bed e doho. Ji nyalo loso alosa oko koro kata samoro kata ne ikwalo gige jopiny iturigo badi piny ni oyo ayie duoko to ayie duoko maromo kama. Mage achiel kuom alternative dispute resolution. Tiwacho ni nober ahinya e buche mag mane nitie ywaruok mag mwandu kata manitimo e court mar laro mwandu to gi yalo weche mag mwandu iluongo ni commercial division. Aparo ni en lal maduong' ahinya ne doho ma Kenya ka, to kendo en lal maduong' ahinya ne Kenya, to en lal maduong' ahinya ne onagi mangima. Okonyo Nyasaye mondo mi oket chunye kama okwe. Bende ka wasudo nyime wadhi ane ite mar 12 kanyo koro joma mana kaka wiye kanyo nitiere tipo mosebedo ka ringo e mbui ahinya, mano mar TikTok, manyiso adieri mar wach mantiere maternity wards e kar thieth kata osuptal mano ma Moi Teaching and Referral Hospital mayudore Eldoret. Nitiere new mothers mimako kendo itamo wuok e osuptal nikech rem chulo omenda margi kata mago monego bed ni ichulo kacha kod SHA, omenda monego bed ni gintiere. Nitie miyo moro ka miluongo ni Melvin Nyagoa, mano ma jahiga 22, ma bende wacho ni en mana gi siling 2000, to omenda madwarore mar mondo mi ochul ekoka oyud thieth kata mondo mi one ni adier ochulo gope mantiere SHA en siling 84,000. Nigole kure sabiro gi 2000 kibiro mana mondo mi ikonyri? Barak, magi macho ni data mipimo. Cleophas, ing'e ni sigana mane ite mar 12 ni pogore ahinya gi sigana mwasomo mbele kacha ma jatend piny wacho ni jomodhier koro gibro ng'iyo kaka ginyalo konyo e osigo mar chulo okumba mar thieth mar SHA, nikech sigana ni wacho ni nitiere mine ma okonyore to gi matuo mogeng'negi e kar thieth maduong' mitere joma tuo miluongo ni Moi Teaching and Referral Hospital mane e boma ma Eldoret, mogeng'negi nikech gin gi gope mopogore opogore ma pok gichulo ma idwa ni gichul e yor mar SHA. To ki isomo adieri mana kaka iwacho ni nitiere Melvin Nyagoha ma jahigni 22, mana achiel kuom mine ma ok nyal chulo gope ma gin godo. Iyudo ni magi gowi mosedhi nyaka dweche 3 ok ginyal chulo. Ng'ato nigi gowi mar 57,000 to en kata gi siling 2000. Koro giwacho ni gin gi pek. To ing'e ni ma nyiso achiel kuom shida ma nitiere e wach mar okumba mar SHA. Ni nikech samoro ineno ka isomo sigana ni dhano nigi ywak ni samoro pesa midwaro kuomi ng'eny to SHA samoro nyalo mana chulo ni matin. Kanyo koro mojo mano kisome mathoth e ite mar 12. Nitie sigana machielo ma we ite mar 10 kanyo. Joyal wacho ni okinde kod jofwambo koro dhi e doho. Mino piny kanyo ite mar 10. Ara ni mondo mwamule kata warang machinglo mana ka mwatieko kar ka mondo mi Joyce Oduor bende odonj ka gi twak modhi bedo kar ka kod joge. Lawyers, journalists challenge controversial cybercrimes law in court. Iwacho ni mae koyiene sirikal mondo mi odonjane e weche mag rango ni titiyo kod mbui ni e yo machal nade, dhi bedo kacha ka duoko piny thuolo mano mar wuoyo kendo mar tudruok karango weche mag mbui. Mano ka riwruoge mochopo kacha en the Bloggers Association of Kenya, Bake, nitie the Law Society of Kenya LSK, kaachiel koda Kenya Union of Journalists mano KUJ ma bende ochopo kacha. Wana ite mar 10 piny kanyo mar mondo mi ang' inen. Ite mar 10 mar oboke mar Nation wacho ni okinde jofwambo gi keyo to gi joma keto weche e mbui e yo mopogore opogore mamiyo ji weche iluongo ni bloggers. Giywak ahinya kendo giumo igi piny ni gidhi e doho nikech paro mane noket e chik ma sani koro paro mane nokal moket chik iluongo ni Computer Misuse and Cybercrimes Act. Gi dholuo en ni tiyo marach gi weche mag mbui ma koro noket e chik. Giwacho ni chik no en chik ma biro hinyogi e yoregi mag tich. Riwruok gi miluongo ni The Bloggers Association of Kenya kata BAKE to gi riwruok mar okinde iluongo ni The Law Society of Kenya kaachiel gi Kenya Union of Journalists motelnegi gi Eric Oduor wuod Aleko. Giwacho ni nonyiso doho mar appeal ni magi chike monego bed ni wito oko kucho nikech githiro gimiluongo ni free space kata dhano golo pachgi kata githiro tijgi kaka joma fwambo keyo okinde to kata mana joma ndiko weche mopogore opogore e mbui. Kamano nyakoro joma ne mandane mondo mwadog chien kacha mondo mwarangi kirango pach jandiko kata pach josomo mopogore opogore nitiere kar ka ite mar 14 nyaka ite mar 15 kanyo bende mwayudogo e Machinglo to paro moro nitiere kar ka miwacho ni e-procurement a betrayal of Ruto's bottom up plan en ang'o mantiere kar kae nyiepo e mbui dipo ni en moro ma odhi ataro kod dwaro mane jatend piny Kenya nitiere godo mano mar neno ni adieri ji onyiepo e yo makare kata ngima obedo makare mano mi pek e ite mar 14 kanyo kama moko nitiere kar kae wacho ni ero fix school fund crisis ochwalo omenda ne sikunde ochiw paro kar ka bende achiel kachiel kod mamoko mantiere ite mar 15 kanyo nitie Machinglo wacho ni media house was wrong media house was wrong on DCI phone surveillance gima nitiere kar ka media media ni en ang'o matimore kar ka ite mar 15 kanyo mantiere katun ma ng'ama obet ei simu obet ei simu kanyo to rage kanyo achiel kachiel mano nitiere kar kanyo ageni kae to bang'e ang' wabed gi thuolo mar rango ite mokwongo mar gazet mar The Standard Machinglo ite mar 15 Cleophas aneno ka Machinglo ni aneno ka ng'ato ochalo mobede ei simu to kia ni simu ni nigi pi to en gi lens kata tarubin moro moketo mong'iyo godo kama to owacho ni yawa wan ok watim weche mag tok chik mag ng'iyo simbeu e tok chik. Kata kamano mae chalo na jatelo mar okwach kiche e pacho ka iluongo ni Migosi Mohamed Amin. To toke kocha aneno jomoko kochung' morwako mask mabe apani josomo nyalo mano koro pach jasomo owinjo ane kama okete kata kamano obet e simbwa omenyore to nono mana wang'e mano mantie kar kanyo. Aya koro mojwang' watiek ka gi ite ma The Standard ite ma okwongo kae omiye pek e ite ma iye mar 6 kod mano bende mar 7 Shylock economy. Barak mae madane obedo wach moro mogik ka watieko kae mar mondo mi ang' warangi front page kanyo kama ondike Shylock economy mano kama entiere ka wacho ni oganda odonjo e gope sirkal ochako piem gi jopiny e kawo hola e bengi jopiny koro wuok e bengi dhi kawo back street loans kanyo ipeyogi mwandu gi dhi to gidonjo e dangni mag paro moko bende wito ngimagi kaluwore kod gigi duto kama gisebedo kaka gintiere iwacho ni en omenda ma kore lach ahinya ma bende gimanyo to samoro It oboke mar Standard ma kawuono dimbo wach moro ni Shylock economy kata mana uchumi ma koro otelnegi gi gope nikech dhano wacho ka ni piny tek, piny obiro matek to piny matek omiyo weche mag chiemo obedo matek, nyiewo chiemo chuno jomoko ni ok nyal kawo migago 3 kaka pile, ok inyal metho gokinyi, ok inyal chiemo saa 7 to kendo ok inyal chiemo godhiambo. To dhano mang'eny koro nikech piny matek ma kaka gitimo onge, chuno ni nyaka koro obedo ni koro gin gi weche madang'o paro kata depression. Waneno nyadendi moro kae ma tiyo ne sirikal iluonge ni Mercy Njeri, owacho ni piny obedo kode matek ma en odak gi gope, otiyo ochamo msara to koyudo pesa ne to oserumo mana gi chieng'no, chune nodak gi to tiyo gope. ne sirikal. To tiyo ne sirikal. En civil servant. En civil servant. Wan gi ja non weche mag uchumi mawacho ni piny osebedo matek kaluwore gi weche mag kaka economy kata weche mag uchumi chal. Omiyo nitiere jomoko miluongo ni Shylock, joma miyo ji hola. To omiyi hola, omiyi hola to kiduoke tiduoke gi pesa mang'eny. Ng'ato komiyi kata 1000 kiduoke tiduoke gi 500. Koro ing'e ni mano en ng'ama koro inyi. Koro iwacho ni mane kaka dhano sani odak to piny bende tek. Okeyo moro ni kae mowacho ni en ja kaola oluonge ka ni borowa. Alemo mondo Nyasaye ong'won ne jogo duto mane omaya. Wacho ni ok adwa loso mang'eny e wachno nikech gino be notera bedo gi dangni mag paro. Jogi nokone, "Ee, Nairobi ka be inya luoki Dong pap. ma moyi to chieng' ng'eny Nairobi inya tuo." Mituo. Nyakoro moge Joang Barak erokamano ahinya kuom bedo kod okinyi wa kod nono gazet. Sa oseromo sa 1 dakika osekalo 4 tok sa 1 mar okinyi ma kawuono. Agoni erokamano kuom bedo kodwa ka wanono gazet. Gazet momori, kaw thuolo mar mondo mi isome. Kawuono line up chalo kamae, odiochieng' ma kawuono wasomni kaka odhi bedo, en e tok gazet mano mar Daily Nation. Kidhi kanyo idhi yudo kawuono mita 5000 hits saa 7 gi dakika 5. Faith Kipyegon dhi bedo e pap koringo, Beatrice Chebet, Margaret Akidor kod Agnes Chebet Ngetich. Mano mantiere kar kanyo. Kaeto bang'e nitiere javelin throw mano wito ochalo batong. Mano ma ibayo kacha gi Julius Yego. Odhi bedo kanyo kotime saa 7 gi 23 kawuono. Kaeto bang'e nitiere hits mag joma mine mar mita 800. Joma dhi bedo kanyo katimo ng'wech ma kama oting'o Mary Mora, Vivian Chebet, Lilian Odira kod Sarah Mora. Kaeto bang'e nitiere finals mamoko madhi bedo ma jo Kenya ok dhi bedo oting'o women's triple jump, nitiere men's 200 meter semi-final ma joma mine bende nitiere kar kanyo. Mita 800 mano semi-final mar joma chuo, Emmanuel Wanyonyi dhi bedo kar kacha, Kelvin Kimtai kaachiel koda ka Nicholas Kebenei. Magi ng'weye ma jo Kenya dhi bede. Nyaka sani Kenya en namba 2 e chung' mag midila e piny mangima, e ng'weye mag pinje mangima madhi nyime piny Japan, boma ma Tokyo. Entiere kod goldi 4, silver 1, bronze 2. Midila go duto chopo 7. United States, piny Amerika ni malo, goldi 7, silver 1, bronze 2. Gimomiyo magi timre nyakwar Ramogi Jwang', nitie tuke moko ma samoro Amerika timo ma Kenya ok tim, to jo Kenya nyalo timogi. Kidhi Nanga Primary School, nitie nyithindo machikore triple jump ni. To koro jo Kenya onge ga triple jump ma gi register. Ng'we moko kata moro pole vault, jo Kenya ok dhiye. Swimming cha jo Kenya noweyo, koso gituge mana piny ka ok gi qualify kama dhi kucho. Ka magi timre Kenya nyalo bedo ni oyudo midila mang'eny kabisa. Ang'e ni kata Alego nitie kijana moro machikre, kolwar piny, olwar piny e lowo motuo. Bed ni joka to lwar e mattress. Gini pod wanya dhi mabor nyakwar Ramogi Jwang'. Kete mana kar ka nyinga Cleophas Oluoch ya Kisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Sango. Wane ane ka chenro mamoko pod obedo kar kae. Pod wanya neno ka nitiere eating competition. An gosiepa miluongo ni Wanyonyi. Onyalo dhi kono kata Wafula. Oriti masani. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location, kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxic. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho, Pato akanyi leo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar Kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Ne gin sigendni, Lakini yani ngine sa mimi ni bazuu mazee, najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbua akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo, koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Nyakwara Mugejwang' dakika osekalo 17 tok saa achiel mar okinyi. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono machiegni e twak marwa mokwongo matayi nyinga Joyce Oduora. Wadwa twak otudore kod chal mar Kenya, weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Ahinya ahinya to gi sani ma bende warito yiero madundo mibobed ka ibago e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. To duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC sani koro wacho ni gintiere kod nok mar omenda e bago yiero madundo e kuonde 8 ma owinjo bed ni ibage yiero madundo. Kopogore kod mano, duola manono tij obila e pacho kae IPOA bende koro ng'ur ni gintiere kod nok mar omenda kaachiel kod nok mag jotije manyalo konyogi e chwalo tijegi e yo makare, ahinya ahinya to mano motudore kod nono kaka obila timo tijgi e pacho kae. Mago kaachiel kod weche mamoko moriwo ng'anyo mago mag lecturers kata jopuonj mag mbalariany kod jopuonjre manyawawa makoro yang ni nitiere jopuonjre manyawawa 50,000 e skunde mag piny owacho mopogore opogore e pacho kae. Mano koro nyiso ni piny Kenya to chomo kama chalo nade. Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod welo, wendwa achiel mano Vincent Kisuko Kil pok ochopo e studio kae. Kata kamano ka ang' ochopo e kinde mwadhi mbele kod twak marwa, obobedo ka oriwore kodwa. Gie thuoloni antiere kae kod Peter Oluoch Lang'o ma en coordinator mar UDA e county ma Nairobi kae. Machiegni ahinya Peter e studio mar okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce. Wendo machielo antiere kae kod Meshak Odede, janon weche mag siasa. Machiegni ahinya Meshak e studio marwa. Erokamano Joyce. Nyakwara Mugejwang' in bende arwakni machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236 00. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono dago mar mondo mi wachak kod report mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Chris Owino kama duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC ogolo ywak margi ni yiero madundo e gwenge mamoko 8 ma ichan bag higani nyalo gore e lwanda po nono ni migawo mar omenda orem miyogi mano milion 258. Wawinjane report ma kamano mondi. Tarik 27 dwe mar 11 higani nyalo rito kuom thuolo ma ok ong'ere mar yiero jotendgi manyien kaluwore kod nok mar omenda. Kaluwore gi jata tije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan, IEBC dwaro bilion 1 mar bago yiero maduong' e gwenge duto 24 Mak mana ni omenda mane omigi e bajet ma higani en milion 788 kende. We have a total of 24 by-elections. The ones that are funded are 16. And the total budget for that by-election, those 16 by-elections, 788 million. For the 8 remaining ones that have not been funded, amounts to 258 million. So in terms of total cost, we are looking at 1 billion 46 million for the purpose of by-elections. IEBC kata kamano ok oyango gwenge 8 manyalo rem yiero jotendgi manyien e yiero mochan bago dwe mar 11 higani. Kaluwore gi Marjan Hussein Marjan, IEBC dwaro mondo migawo mar omenda omed gi omenda maromo milion 258. You know, we gave for 16, but as we continue, we continue receiving writs later on that there are other by-elections. So they had already funded us for 16. But as we speak now, there are those new ones that had not been funded. But we continue planning for them. We are also working with the National Treasury to ensure that we get the funding as quickly as possible. And some of these by-election, for example, Kabuchai, that happened just shortly before we assumed office, and others, in order of priority, if you look at the first, the ones that happened, like Banisa. E komachielo, duol mar IEBC dhi nyime kod timo ikruok malong'o ne yiero maduong' mabiro ka chenro mar ndiko jogo ombulu manyien dhi chakore ayanga tarik 29 dwe mar 9 higani. We have gazetted 29th of this month as the date on which we will launch the resumption of the continuous voter registration in all our offices across the constituencies. But also we have, as a commission, agreed to use Huduma centers to place our desks and registration officials in all the 57 Huduma centers across the country, just to expedite the process of continuous voter registration. Jakom IEBC Erastus Ethekon oyango ni gigeno ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 6.3 motelo ne yiero maduong' mabiro. We are also piloting technology to see if we can simplify the processes of voter registration going forward. We are targeting about 6.3 million new voters, 70% of whom will be young people. Ethekon bende ojiwo josiasa mondo duok piny liet mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro kaka yo mar kelo kwe pacho kae. Kodong' mana dweche 2 kende motelo ne yiero madundo e gwenge 24, duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC koro chwero luya mar yudo omenda maromo mar timo ikruok ne yiero makamago e kinde ma gikwayo migawo mar omenda mondo omedgi omenda maromo milion 258 mar timo ikruok ne yiero makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Mesha kode adwa nachak kodi ka wachako twak ayanga okinyi ma kawuono. Iwinjo kanyo ka IEBC koro ng'ur ni gitin kod pesa. To wang'eyo ni magi timore kinde ma koro odong', wawach ni odong' mana matin ne dweche 2 to gibo bedo ka gibago yiero madundo mowinjo bed ni timo e kuonde chung' od bura 2 kaachiel kod wards mopogore opogore. Ng'ur ma kamagi bende koro keto picha mane inyanya to gi sani ma jo Kenya temo mar mondo mi oket geno margi kuom IEBC. Kibo bed ka ichako pimgi kod kit kaka gibo bedo ka gitayo yiero madundo motelo ne yiero mar higa mar 2027. Erokamano Joyce. Mokwongo, ka nitie gima onego piny Kenya ong'i matut kabisa en kaka inyalo duok nengo mar yiero ma Kenya piny. Nikech wan e achiel kuom pinje ma kirango matut tiyudo ka yiero gi cost omenda mamalo moingo pinje moko ma kata man gi pesa moingowa. To IEBC masani nyoketi, commission masani nyoketi ni. Ka nitie gimoro achiel ma jopiny Kenya kata jomoko kuomwa ok oridhika godo, en ni ok gimiyowa plan malong'o ma is convincing kaka ginyalo duoko nengo mar yiero piny. Kiwacho ni plan ma convincing, owinjo bed ni gibedo kod plan ma convincing machalo nade? Mar mondo mi oduok piny nengo mar yiero, to kiduoke piny, iduoke piny nyaka kiwango mane? Onego bed ni ginyisowa ni ka ging'iyo yo mane commission machien motelonegi kata mamoko osetiyogo, gin gi plan mopogore to nyaka wane pogruogego kata mane omenda mwatiyogo e yiero. Ok nyal bedo ni pogruok mukelo en mana manyalo medo bei mar yiero kadhi malo. Nikech sani koro wawacho tiyo gi moingo omenda moingo bilion 1 ne yiero mag wards, mag constituencies gin 2 to modong' gin wards. Nyalo miyo ichako parori ni to ka wachopo e 2027 ma koro wan gi yiero mokwako piny Kenya te, to kendo gin ballot papers 6 koa e MCA nyaka president, dhi chalo nade? Nyiso ni wang'iyo omenda ma kore lach e 2027, to e sechegi bende ema wanie gi uchumi mathimbo ma nitie gik mang'eny. Wang'iyo kaka dang' tim weche thieth e osiptende, skul gi kiang'o. Koro onego bed ni kata ka gichiwo kwan maromo bilion no, to ok onego bed ni mbaka mwagoyo en mana general ni wadwaro omenda marom kama, to ok wago mbaka deep ma wafweny ni omenda mudwaro ni magi ma dhi tiyo kama kama, magi magi, and it is justifiable. En gima wate wayiere ni ma to yiero ok nyal timore ka onge omenda ni, yiero ok nyal. To ka waketo ni jok matiyo e sirikal, group ka group kobiro to gin giwacho ni mondo gimoro amora otimre wadwa nomedwa omenda, nikech ma te trend ma ok jo IEBC kende. Gimoro amora kipenjo kata polis gimomiyo pok gi achieve, gimomiyo pok gi giketo arita kwe e yo mowinjore, to gibiro nyisi ni budget. Kidhi penjo skunde gimomiyo gik ma, gibiro nyisi ni budget. Koro wach mar omenda ni en ema koro konde te, migepe te me sirikal yiengore, to onge ng'ama dwa wacho niya bilion ni magi ma dhi tiyo kuma kama. To katieko, Joyce, gik moko manyalo miyo, for example, kana wacho ni onego bed ni commission mar IEBC kata mbaka ni wagoye e yo matut ma commission manyien nyiswa kaka ginyalo timo mondo giduok bech yiero chien. Ang'o momiyo nyaka watim voter registration kowuok kuom ID to already wan gi ID? Nyiso niya ok wa trust ni joma ni gi ID Kenya ka gin jo Kenya moseturn 18. Matiende ni Nikech ok mondo owinjo ago in wach kura. mar voter registration ma IEBC chano chako timo tarik 29 mano mar dweni, in korka kori iwinjo ni ok owinjo bed ni time. Ok, sani to nyaka time nikech mano e gima nie chik. But onego wadog e chikewa wadhi wang'i ka wanyalo chenjo chikego, nikech ang'o? Sama register ng'ato mondo ogo kura, namba gima wang'iyo mokwongo en ni ja Kenya, to gima nyiso ni ja Kenya en ni in gi national identity card. To kibedo gi national identity card, imiyi kiseturn 18 years, nyiso ni iromo higni midwaro. Ang'o momiyo pod nyaka wachak walos voter registration kendo ma wachak wabed gi kura ombulu kendo migoyo? Ang'o momiyo ok yiene ayia ja Kenya go ombulu gi ID to wang'uk pesa cha? Nikech e budget te mar IEBC biro yudo ni voter registration nyalo kawo omenda maromo kwan 50% ewi 100 e registration kende. Wabiro duoko bech yiero marwa piny ma budget dog piny kata gi 50%, nikech ok ane gimomiyo nyaka amiyi ID, kasemiyi ID koka chak amiyi kura kokidhi goyo dak igo aga kura gi ID no. Warwak ane Peter Oluocha e twak okinyi ma kawuono. Peter, in akia ni pachi en mane? Ahinya ahinya kotudore kod kaka IEBC sani koro ywak ni gitin kod omenda. To gitin kod omenda mano mar bago yiero madundo. To ang'e ni yiero madundo magi biro bedo ka gibago e kuonde mopogore opogore, kuonde chung' od bura kaachiel kod wards. E kaka jopiny biro bedo ka pimo godo ratil ni to ma IEBC mabiro telonwa makare 2027 kose o. In korka kori winjo kanyo ka Meshak to osewacho ni en kaber to IEBC ni onego duok ane budget margi piny. Ok ni gimbe giwuok oko giwacho ni omenda tin mar mondo mi omedgi. Joyce, mokwongo goni erokamano kuom rwaka e Ramogi ka. Ma en odiochienga mokwongo mar nyono kapok abiro nyaka ka. Erokamano ahinya. Koro ka respond e wachno, IEBC en professional body momiye mandate mar chung' e weche mag yiero e pacho ka. Koro seche ma giwacho ni omenda nok, to gin agina adieri ineno mana ka gik manyo otimore ma jatelo manyo odonjo nye koro kanyo odonjo nye pod en wendo. Koro koyudo ka nok moro nitiere, en jukumu mare mondo mi ong'ur ni jokama an gi nok e yo ma kama kama kama. Manyo wacho ni nitie wards moko moko dhi timo. To aneno kochako wuoyo kanyo ni gitiyo machiegni gi treasury, manyiso ni gidhi yudo pesa no. To kaka gisebedo ga ka conduct ga gini, pesa gino nyaka migi, nikech kae mwasebedo go koketo e wang'wa duto. An kaka wuoyo kaka an e UDA manager ma Nairobi, an gi ward achiel monego bed ni ang'iyo Nairobi kaendi. Ma wan gadier wadhi timo nomination on Saturday ni. Ma kwasetimo nomination to warie yiero tir. Koro an gadier ni Treasury dhi miyo commission omenda ma gidhi timogo gino. Nikech gini ema jo Kenya osebedo ka ng'iyoga. To ker be pache nitiere gini. Ma omenda nyaka migi amiya. Omenda nyalo bedo ni in go kawuono lakini ka kiny chopo to budget mane in go punguza gi gimoro kata distance omedore kata na bech fuel omedore. Koro nyaka migi amiya pesa kaka gidwaro no ero mondo gitimnwa gini ni mondo mi wakadhi. Hana ungo gi lwedo gikwa akwa pesa mondo Treasury to berne ni jakom Ethacon owacho maber notiyo machiegni gi Treasury. Koro kowacho kamano to be ng'ama nie Treasury bi ng'eyo omenda nitiere. Idhi migi amiya to gitimo atima gini. En aena wards auchiel kende. To en ballot adi? En ballot achiel. Ward ka ward ok wan gi candidate ariyo ariyo. Wan gi ng'ato achiel achiel ma en ballot achiel achiel ma mano idhi miyo amiya IEBC to IEBC tieko atieka gino. To watieko wakadho kanyo. Erokamano. Aneno ka Meshak Odede buonjo e kinde miloso. Meshak, in iparo ni IEBC nyalo duoko piny omenda ma gitiyo godo na nikech kinde mathoth e kinde mag yiero e pacho kae iwacho kata ni omenda mago mag voting papers moko kuom gi ok go kata chapa e pacho kae kendo wasebedo kwa winjo kata kembe mopogore opogore ma ichwalo ne kata orak mago mag goyo chapa otese mago mag luto ombulu e pacho kae. Be iparo ni mano e moko kuom yore ma IEBC nyalo tiyo godo e duoko piny budget margi ma in ywak ni a omenda no ng'eny oduoke piny. Joyce, nitie yore mang'eny ma IEBC nyalo duokogo bei mar yiero kata omenda ma gidwaro mondo gitigo e yiero piny. Nikech magi, ing'e ni, sorry, mokwongo, wagombo ni mondo jo Kenya obed gi geno maduong' kuom IEBC kae gibed gi a lot of faith ni IEBC en duol maber manyalo tayo yiero e yo makare. To magi e gik makelo genogo. Sama IEBC bende onyiso jo Kenya ni wang'eyo gik ma udhi through in terms of chulo ushuru kendo wadwa ni wati gi ushuru maru e yo makare ma ok onenore ni namba achiel miwachono is one way ma wanyalo duokogo nikech sama iwuok ka kaka last election ne wadhi goyo ballot papers nodhi losnwa Greek e kinde moko ilose e pinje mopogore opogore to gini kende kawo bei ka pesa to wa print ka to pesa to onge ng'ama osetamper go e kama wa printe ni to ballot paper to wadhi print kucho mago nyiso mana niya either wan gohala moko mwadwa ni watim oko kuno to kok ka ohala moko to ok wa trust each other kaka jo Kenya to koso trust no miyo watiyo gomenda ma kore lach ma dine watiyo gi nus mare mano namba achiel namba ariyo ng'i ane ka kata jawinjo mawinjowa ong'i anena nikech informations gi gin kata online king'iyo omenda ma IEBC tiyo godo e chulo okinde e yiero moro amora kotim yiero kaka general election ibiro yudo ni budget mar chulo okinde chopo kata 30%. Mano gichulo kinde seche ma seche moko ng'ato okwedo yiero ni yiero ok otimore e yo makare. Gidhi seche moko machop kata 30% of their total budget odhi e weche mag legal fees. Ing'e ni gik ma kamago wanyalo geng'o nikech E yo machalo nade? wanyalo geng'o David? nikech kane wadhi for example we waduoki chien e 2017 for example wadhi e yiero general election watieko yiero jakom Raila Amolo Odinga gi kweth maluwo bang'e odhi e court court obedo piny Supreme Court onono gini kuom ndalo 14 ma constitution dwaro to gikelo ne jo Kenya result ni yiero ni ne ok otim in accordance with the law ne ok otim koluwore gi chik madwarore Joyce sama Supreme Court wachonwa ni yiero ni ne ok otim koluwore gi kaka chik wacho to sechego wasetiyo gi bilion maromo kata 50 e yiero ni to ok nyiswa niya ng'ama nogolowa e kaka chik dwaro to terowa watimo yiero outside chik momiyo Supreme Court o annul this whole election ma oduokwa election manyien ing'e ni nyaka sani it's a puzzle onge ng'ama kawo responsibility no onge to omenda mar jo Kenya otiyo kanyo madhi bilion 50 gi wiye kata bilion 60 ka wadhi kamano to e kaka bende otimore nyaka e by election sani wadhi e 24 by election kiny ka 12 kuomgi kata 30 kata 20 odhi e court IEBC e namba achiel ma idwaro e court. Gikawo lawyers itero. Lawyers gi ichulo. So nyaka wang'e niya, bang' magi to result nyaka bed niya, en Meshak ema nomiyo wawuok outside the law momiyo court o annul this thing. Koro bei no an ema chulo. To sani wadhi ga adhiya kamano to nyiso ni wa relax kata kopo ni gik moko otim outside the law, IEBC nigi pesa. Gisego budget nyaka omenda mibi chul okinde. Mano emomiyo watamore ni a duoknwa bei mar yiero piny waol ushuru nego. Nitie gima idwa medo Peter? Baba no nigi kare aneno koywago pesa. In kare. Ting'e ni IEBC ema manyonwa jotelo ma wan godo. Piny ok nyal bedo maonge jotelo. IEBC ema omiyo mandate mar manyonwa jatelo from ward level nyaka president ker. Koro omiyo seche mwatiyo gi pesa, ineno seche migoga budget cha, nitie budget ming'iyo ga ki consider ga nyaka distance. Ineno ka kuonde moko kuonde mitere ballot paper seche moko koth ochwe. Nyiso ni mondo gidog kendo e ofuku gi budget maonge koro itiyo kod ande, itiyo kod ndege. Koro wapump pesa mang'eny kanyo kaka sirikal nikech wadwaro leadership mar piny. To kaka osiepne ne owacho ni ni seche moko weche moko apilo obedo. Mago koro luwore mana gi gwenyruok e paro, gwenyruok e wach, ng'ane neno ni oh, an jogo maya, ema koro gino. To IEBC dhi nyaka last minute mo hakikisha ni okay, udhi e appeal. Ting'e ni IEBC be dhiga appeal, pod ginyalo loyi. Koro pesa tiyo atiya mondo nyaka wayud genuine leadership ma joka kotimore nade oyiero. Ok en ga pach ng'ato ni koro IEBC koro tiyo atiya gi pesa kama. Kidhi e appeal, IEBC bende kanyo. Mondo en be nitie values moko ma IEBC ng'iyo kaka IEBC. Iwinjo, kiloye gi case, tiloye gi case. Koro Joyce, by election ma Magarini en achiel kuom by election Midhi midhi tim, tim ka. Notere court ma court okiro oko yiero ni. Nobedo To nullified. IEBC achiel ni notimo yiero no molandonwa ni bwana ni ema otimore nade ema oyombo. Ere kaka court nodhi okiro ma oko to nyaka sama wabete kani ok kaka ja Kenya machulo ushuru pesa na olal kanyo nikech IEBC achiel miwacho ni ema notimo that election monyisowa ni result en ng'ani emoyombo court kodhi onono to yud ni ng'ani ne ok otimore nade oyombo kisheria. Ai, Ere ja IEBC mosekawo that jukumu pesa na olal e election no. Ochako miya budget sani ni wadok kendo e election kendo dwaro penjo pesa. ma ng'ato nyalo bedo ka penjore kata kopogore kod pesa ma koro IEBC ywago ni tin tin iwacho ni owinjo bed ni iduoko piny kata omenda ma imiyogi obed mano mar yiero madundo kata yiero mano mar higa mar 2027. Wang'eyo ni IEBC en Independent Electoral and Boundaries Commission. Independence mar IEBC no bende entiere to IEBC manyien mwantiere godo sani ma jakom mare en Erastus Ethekon bende entiere kod geno kuome nobobedo ka obago yiero maler maonge chochni moro amora e pacho ka maonge joma wabo neno ka dhi e doho ng'ur maket kod ranyisi ma ichwalo mar yiero manotim higa mar 2022 nobedo nullified sani koro jogo kadok e debe wang'ni. Ethekon gi team ne te onego miwa serious case studies Kaka mage mag pinje mamoko mondo wang'i. Ineno kaka sani ang'e ni wabiro wacho gik machalo mbaka mono kwadhi nyime, but just as an example, sani kanyo ochwal report kata gi Margaret Nyakang'o budget controller, dhano nigi penjo nikech sembe ipimo gi nyamin. King'iyo Nandi County nigi accounts 10 to Homa Bay nigi accounts 520 gi wiye kata moingo 500. Koro kipimo sembe gi nyamin tipenjori niya, ang'o momiyo Nandi County is running efficiently gi accounts 10 kende to Homa Bay to run gi accounts 500 gi wiye? Ma emomiyo IEBC be onego miwa that comparison ni England ka yiero to gitiyo gi omenda marom nade e yiero, America ka yiero to per ballot gitiyo gi omenda marom nade, to Zimbabwe to ka yiero to South Africa to Kenya, eka wabiro bedo gi geno miwacho no niya kare wan within the range, kare ok wan mabor ahinya. To ka ok watimo that comparison mwayudo to ibiro yudo ka ang' idhi Google kata idhi cheko records tinyalo yudo ni yiero wa per ballot Pesa maduong' moingo yiero mar Amerika per ballot. To onego bed ni gino chanda kaka ng'ama chulo osuru. Ang'o momiyo yiero wa per ballot chal kama expensive kama ka population marwa to en around 60 million to America seche To go case nigi study, case population study moingo miwacho go 300 dede million. ok bitim gi gi pesa. Case study ma kamago midwa ni IBC ochwal ne ji omiwa comparison mano mar piny Kenya kata kod pinje mamoko. Itimo gi mano ok bidwaro pesa. No, kata kodwaro pesa to at least mano biro miyo wageno niya kare ok wan so much out of the range, wan within the range. To kamago comparisons mwaonge go to nyiso niya IBC manoyier ni odonjo mana e tielo mar IBC manodhi cha koro change pod ok wane. Wabro dhi e yiero, ji bro dhi e court, court bro nullify, IBC bro chako kwawa pesa, gidwa timo by election. To koro wan watiyo atiya gi pesa e election. To wan gima wayudo tok election ne en ang'o? Wayudo nyithindo e barabara ka jomoko go wan tam oko kucho. Magi gik mwayudo. Onego bed ni wayudo value in every election. Erokamano. Peter, in korka kori be iparo ni team ma otelne kanyo kod Erastus Ethekon kaka jakoma mar IBC jopiny nyalo bedo godo kod adiera ni yiero gibo bedo ka gitime e yo makare kata obedo ni sani pod giywak ni gintiere kod pesa matin ma sirikal osechwalo negi kata gin kod geno ni migawo mar omenda pod biro bedo ka medo gi pesa moko. An gi geno maduong' nikech ineno ka commission mocha odonjo maduong' ne Ethekon gi kanyocha ne gidonjo. Nyicha ne gidonjo gi yo madwarore. Ma king'iyo parliament wan gi legal department ma jogi nobedo vetted manowuok kuomgi kabisa kendo muda nochiw ma pach jopiny nokawo ma jopiny nopuodho. Koro gima jopiny nopuodho mano nyiso ni en gima long'o. To kendo kidhi kucho kendo nitiere migepe moko mabe rango gi kopogore gi wan jopiny. Wan jopiny nitie kaka wanyalo bedo kaka wang'iyo gi lakini nitie migepe moko man gi high professionalism manitiere kaka ng'iyo gi. An koro an gi yie ni jogi dhi deliver maber. To pesa be nyaka migi nikech at the end of the day wan ema loso pesa, dong government ema loso pesa. Koro nyaka wamiya miya pesa gi mondo eka gimiwa gimoro maber kik gi complain ni gino otimore marach ni nok wamiyo gi ang'o, nok wamiyo gi pesa. To adwa na aduoko osiepna owacho wach moro kanyo. Weche mag ballots gi eki. Seche ma ballots bedo printed, nitie ga tender mimiyo ga ji. To bedo open ne ng'ato ang'ata ka in na piny mane nyalo apply ni kiyudo tender no timiyi kaka inyalo print. Koro kata in mana Siaya ka, tinyalo print ballot papers, IBC nyalo miyi. Ka in Norway, IBC biro miyi tender mar print. Wan kama nyocha ne wadak Utalii kacha, nitiere kambi mane wamiyo tender mane print pesa. To last year koro kane wagolo tender no, ne ok wawin tender no, mane wagolo tender no wachako wamiyo kambi moro ma ok adwa ni mondo aluong nyinge, iwinjo. Koro tender chal mana kamano, nitie sama pesa mineno watiyogo, nitie kama iloso gi e sani mopogore kama ne itimogi e nade, kama ne iloso. To en mana industrial area ka. Koro seche mwang'iyo tender mag joma loso ballot papers, wang'iyo ni to odhi lose e rang'iny machalo nade, iwinjo. To kaka wan gi candidates machung', wakete away from the candidates nikech ing'e ni weche mag mibadhi gi be ing'e ni nitiere. Koro mondo mi kik ng'ato ang' ywagi ni ni ng'ato odhi e court ni ni ng'ane ong'e kama ilose gigo. Koro chuno nyaka wapand ne jopiny kama watimo ang'owa, watimo gini. To court be nitie nikech ywak bet kamoro amora. Emomiyo ineno ka court be nitie to en independent institution. Koro gima court play mano be wayie godo. Gimbe ka gidwaro pesa to wabiro miyogi pesa kaka sirikal mondo gimbe giti tijgi independently. Mana kaka IBC be wadwa dhi miyo pesa independently mondo gi deliver no credible and verifiable results mondo wang'e ni magi leaders moyier koa e grassroots kaka jopiny oyiero. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya te kinde ma duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC ywak negi tin kod omenda. Duol manono tij obila e pacho kae kata duol marango kaka obila tayo chenro magi IPOA bende ogolo ywak margi ewi nok mar omenda ma oketnegi e budget. IPOA wacho ni nok mano mar omenda oserocho chenro maggi mago mag konyo jopiny e yudo ratiro margi nikech wang'eyo ni jopiny mopogore opogore mosebedo ka yudo hinyruok e lwet obila IPOA emosebedo ka kawo okang' mar timo nonro matut kaeto gichwalo ratiro ne jopiny. Kata kamano nyaka sani koro IPOA wacho ni gidwaro jotije mago maderom 1377. Kata kamano sani koro gintiere kod jotije 289 kende. Kopogore kod mano, obila bende wacho ni ka ing'iyo kwan mano mar tesende mag obila kod kwan mago mag ofise mago mag IPOA, giwacho kanyo ni tesende mag obila gin 3000 to ofise mag IPOA gin 9 kende. Magi moko kuom gigo ma IPOA ywago ni rocho chenro maggi mag tich. Odiochieng' manyoro IPOA nogolo strategic plan margi mano mar higa mar 2000 ma gibiro bedo ka gitiyo godo kochakore higani mar 2025 nyaka higa mar 2030. Okenge mopogore opogore ma gibiro bedo ka gitiyo godo. Ka bende odiochieng' manyoro ogai mar doho mano Martha Koome ma bende nochopo e nyasino opuoyo okenge ma IPOA oseketo kaka ranyisi mar chenro mano ma bede sirikal nitiere godo maneno ni ratiro ochopo ne jopiny e yo makare. We winjane kaka ne giloso mondi odiochieng' manyoro. And the headquarters so that they're also able to follow us. Collaborations, because at the end of the day, na naweza kusema pia kwa Kiswahili kwamba siku ya leo you have to prioritize adequate resourcing of oversight institutions in Kenya. That includes IPOA, Kenya National Human Rights Commission, and other oversight institutions. We cannot use lack of funding to cripple institutions like so critical to oversight and governance in this country. Without resourcing, accountability is just a word on paper. I must emphasize that the resourcing of IPOA is a constitutional duty considering the critical role it plays. When IPOA is underfunded, it is the Kenyan people who are denied their constitutional right to seek accountability in policing. Having flipped through it and listened to you and the presentations made, the biggest challenge you'll have in terms of adherence to what you envision here and their full implementation will be resources. My chair confirms to me to tell you that in the discharge of its budgetary role under the Constitution, Parliament, and particularly the National Assembly through the committee in which we serve, will give you the resources you need to push through. Peter Oluoch, iwinjo kanyo kaka IPOA ywak ni gin bende gitina kod omenda. Giwacho odiochieng' manyoro ne gi launch strategic plan mano mar omenda madirom bilion 13.1 mano ma gibobedo ka gitiyo godo e thuolo mar higni 5 mabiro, mano kochakore higani mar 2025 nyaka higa mar 2030. Kata kamano giwacho ni ewi omenda makamano atamalo 21 kende mar omenda mosebed ka imiyogi. Bende giywak kanyo ni ka ging'iyo kwan mag tesende mag obila en 3000 to apise mago mag IPOA gin 9 kende, matiende ni gin mane regions 9 kende ma pacho kae. To wang'e ni wantiere kod gwenge mopogore opogore pacho kae. Penjo en ni IPOA bende osebedo ka timo tije e yo makare mowinjo bed ni gibedo funded maber mondo gine ni ratiro chopo ne jopiny e yo makare. Japiny kochwalo ng'ura ni obila otimo na gini, IPOA kawo tijno makare kendo timo nonro ba ratiro chop ne japiny maber. Peter, IPOA gima nyaka awachi ni regimes kata sirikende mosekadhoga IPOA ok osebedo ga katimoga maber. But sani sirikal ma sani wan go gi waketo gi tesre ma koro gidhi chako tiyo maber sani. Uketo gi tesre yo machalo nade Peter? Ni koro wang'iyo gi ma cases mok gi handle kaka onego bed ni gi handle, to japiny omi power, japiny owuon mar ndiko gimineno otas petition mare en owuon kopogore gi udi moko minyalo dhiye. Japiny ndiko petition to gine kama kama to wacho ni IPOA ing'eni kopogore wan gi IPOA wan gi kendo gi independent unit kendo ma be chak ng'iyo IPOA kendo. To aneno ka Isaac Hassan oywago pesa kacha to duoke kanyo gi instantly gi okil ma mjumbe ma Homa Bay oduoke maber ni gidhi tiyo maber kod migidhi migi pesa mana ka gidhi tiyo ne jopiny genuinely. Kok en IPOA moro manokadho cha. Koro odwa ni IPOA masani ende midhi mi pesa mondo ti kaka jopiny dwaro, ma ka polis otimo gimoro to polis ne ikawo ne hatua sechego eko to jopiny be ng'iyo gi to gidhi timo nang'o. To kinde miwacho ni oket IPOA test, to adier gigo ma giwacho en ni gidwaro jotije ma kony gi tich e yo makare. Peter, giwacho ni winjo bed ni gin 1377 to sani gin 289 kende. Matiende ni gin gi deficit kata rem mar jotije madirom 1,088. E nok mar jotije ka nyalo bedo ni e gino ma koro miyo IPOA ok tim tije e yo makare koso ang'o matimore, kata obedo ni sani to koro iwacho ni uketo gi tesri. E nok mar jotich, ing'eni kata kane bed ni ginok kamano, to ne wanyalo neno commitment margi ma gitimo kaka IPOA gi nok gino. Ing'eni ka gitimo maber kabisa, motivate kata sirikal to chak miyogi gimoro. Koro sani ka IPOA sure ni gidhi timo according to the constitution gimomigi ni mondo gitim, to wadhi miyogi pesa kopitia legal department kama iwinjo kopondo Kaluma wacho. To wadhi miyogi, to wadhi ketogi tesre mondo gitim tich monego bed ni gitimo. Sirikal nigi pesa mar miyo this all this independent institution mana kok gidhi leto jo Kenya piny. Korka kori Meshak Odede, IPOA bende ywaka ni gitin kod pesa, gitin kod budget mimiyogi tin. Kopogore kod mano, bende giwacho kanyo ni jotije ma gintiere godo bende nok. Kwan mag tesende mag obila kipimo kod kwan mag tesende mag IPOA bende tin. Kopogore kod mano, giwacho ni strategic plan margi, convictions magisetimo en 40 kende, to fainde magisechwalo ne apisa mano ODPP gin 700 gi malo. Ang'o matimore ka IPOA kae? Erokamano Joyce. Mana kaka awacho mokwongo, bisewinjo department moro amora mar sirikal mowuok mowacho wan budget oromo tuko sawa, wan kare, wan gomenda moro, apok awinjo. I am yet to hear one. So en wer mapile ma every department kopenj gimomiyo pok gi achieve much, to the first answer kata inindo to chiwi inyalo wacho budget, then idhi e mamoko go. So budget is not a new thing, ok en gima nyien ma wawinjo from departments. But IPOA was set up mondo okony yudo justice to the people, kata jok man gi nyawo ma e wang' police ok ginyal rakore gi police kata giyud justice kuomgi. Namba ariyo, gi dho ngere giwacho ni it's an oversight body mar police as a department. To ok ang'eyo nikech magi audits makoro wadwaro ne constitution marwa. IPOA gini nokel e constitution ma 2010 and the idea was great and marvelous. To nyaka sani wasetimo 2010 nyaka koro 2025, 15 years later, onego watim thorough audit ne constitution, Joyce, mondo wang'e ni departments manobedo created kata independent commissions mane wa create mondo okony jo Kenya yudo justice and service delivery be gisetimo tijgi e kiwango mowinjore. Ka jo Kenya rate gi to wa rate gi kanye? Wanyalo wa rate IPOA ni gisechopo kanye gi oversight mar police? Ka police ne kawo asoya and we needed someone to oversight police, be gikawo asoya podi koso asoya no be osedok piny gi kwan atamalo marom nade based on tich ma IPOA osetiyo oversighting them? Kane police timo a lot of brutality ne wananchi, to 2010 constitution okelo body machalo IPOA mondo o regulate, bende pod nitie police brutality Kenya ka to oidho koso maintain koso dok piny? Magi e gik monego bed ni ka wang'iyo to data makonyowa justify need for the budget gi gik makamago. So I'm not disputing, but on the side of mwananchi dibed maber na ka an bende ang'eyo ni services ma IPOA data nitie, scientific data nitie ma justify ni services ma gisekelo rom kama, to ok gichopo kiwango no nikech budget, lack of budget. Omiyo koro kwamedogi kata wachiwo enough to wadhi yudo service maromo kama. So gima ng'eny sirikal, migepe mag sirikal miyowa en mana dwaro margi mondo budget, to ok gimiyowa full data manyalo miyowa kata gik miwachogo. E higni gi te ka gisetiyo kanyo, jo Kenya be nyalo ridhika ni results ma gisemiyowa no oromore gomenda bende ma gisetiyogo. Nyalo bet ni pok giyudo enough budget, but ma giseyudo no be oromore gi tich result ma gisekelo, nikech kama iseyudo rom gi result misekelo, to awinjo ka an gi chir ni kamedi to result be dhi medore. To ka miseyudo result misekelo tin ne miseyudo, to ok inyal justify na gimomiyo idwaro omenda mamalo kendo. Yes. Matiende ni niwacho awacha ni jo apise kata obedo ni gin duol mowinjo bed ni chung' kar kendgi, to ok gisebedo ka giwinjo timo tijgi e yo makare. By the way, Joyce, we anyisi gimomiyo gino timore, and I want to thank Honorable Mbadi. Ka Mbadi nodonjo e Treasury to kelo a new style of budget ma nyalo konyo jo Kenya keto omenda e tich makare. Nyiso niya, chon sama nyo e higa mokalo kata financial years machien, nyo en niya, ka department ni ne marwa kaka IPOA, to wakelo budget wa e Treasury ni e higa ni, financial year ni, wadwaro bilion 1. To next year, financial year manyien, wachak wakelo wadwaro 1.2 billion. Koro odhi ko increase higa ka higa kamano. To sani CS Mbadi nyo oketo niya, itimo itemized budget. Kibiro ni dwaro bilion 1, nyaka ng'e ni ma dhi e gini, ma dhi e gini, ma dhi e gini, ma kopo ni onge ma nyalo bedo justified, to idwoko kata bilion no piny, inyalo dwoko. To budget bila manyo watimo en niya, institution grow. Koro every year budget grow kamano, ma ok wang'e ni ma grow ni dhi kanye. Koro en aena niya, last year nyo wan gi budget mar 1 billion, this year wan gi 1.2, next the other year wan gi Medore. 1.5. Koro waidho aidha kamano, to ok wa justify niya, ma idhogi, gidhi e migepe mage, ang'o momedore. So e sechegi onego bed ni koro department ka department chako nyisowa kamano. To eka wabiro ng'eyo ni kare kata kopo ni sirikal dhirowa koni ni mondo wachul ushuru, nitie gik momedore, to gik momedorego waneno gi e ngimawa be. Nikech ok inyal keta ni ushuru medore to service to dok piny. Ka en police brutality monego bed ni IPOA oversight, police brutality pod odak kuomwa kanam. Ka en asoya ma police kawe ndara gi kuonde pod odak kuomwa kanam. Lakini budget IPOA to medore higa ka higa. To onego bed ni IPOA to oversight police. Gik ma kamago nyaka wawuoye awuoya. Wabiro loso alosa. Nitie gima idwa medo, Peter? Ing'eni Joyce, ing'eni IPOA ka nitiere, ting'eni wan be, ing'eni wan be wa jopiny, wan citizens. Anyalo paro ni diere moko kane pod wan ojende, ne nitiere Otieno Amolo, ne en chairman mar ombudsman. To ne wabedo piny nikech kaka ne wanyalo timo kane wase realize ni onge ofis mane wanyalo dhiye mar sirikal by that time ni ne ok nyal konyowa. Ne wabedo piny kaka jopiny ma wa collect signatures, wakawo signatures ir ji mwadhigo ombudsman ma gima ne wadwaro state officer mane waneno ka dhi marach chande, ne wadhi ma wastakie, iwinjo, ombudsman mogole. Aya, polis mane onego bed ni dhi make notamore make, mwachak wadonjo ne kendo polis ni mwa end up ni oriemb ji adi, oriemb ji ariyo. Koro japiny bende nyaka play role ne kaka japiny wuon wuon, ka ok wawene IPOA tich, iwinjo, japiny wuon wuon mabe dwaro own development mar betterment mar in iwuon. Japiny be nitie ka onego bed ni chapni kapok IPOA odonjo e weche moko. Otherwise IPOA sani ang'eyo ni dhi chako tich maber kaluwore kwadwa miyogi pesa, gidhi tiyo tich kaka dwarore, to japiny be ng'iyo gi wuon wuon, japiny be ng'iyo gi ma, ka ofisni ok otimo kama to japiny atake kama. To mana kaka Odede wacho ni gisebedo ka gitiyo kuom thuolo nyaka ne ket katiba manyien e pacho kae. Higni sani koro en buora. Kata kamano to Odede wacho ni wechego mago mag police brutality wasebedo kwaneno kapod dhi mbele, kendo wanyalo kwano ni obila 1 2 3 ema kinde mathoth ikawo negi okang' mager mar chik. Intiere kod adiera ni pesa ni komigi, komedgi jotije ma koro gichopo 3377 ma gidwaro, gibo bedo ka gitiyo tijgi e yo makare. To bende komed kwan apise maggi e kor gwenge ma pacho kae, bende gibo bedo ka gitimo tijgi e yo makare? Gibiro tiyo maber nikech sama ineno wuoye ni Joyce, regime mokadho cha polise ne dak e debe. Gik moko machalo tach nyangile kande mane gidake, ma kidhiyo kamano yudo ka gidak e tich nyangile. Sama ineno sirikal ma wantiere go ni sani keto polis dhi dak kaka dhano, iwinjo. Kendo dhi handle dhano wadgi kaka dhano. Koro omiyo seche ma wawuoyo e regime ma wantiere ni, moko mosekadho chien ka, ema ineno ka watemo loso sani maber sani mondo mi obed maber kande, mondo polis kadwa handle to handle ka dhano nikech en odak kamoro maber. Joyce, polise nyocha nodak adek adek. e udi. Polise moko dak ariyo, moko bodak ang'wen. To gidak e environment moro ma kineno kama polis odake, to chunyi gombo kata ni nyathini kik ti tij polis. But sani kineno sirikal ma sani wan godo sani mwaketo in place, polis dhi dak maber kabisa. Ma kes moterne to dhi handle case no professionally. Kendo weche mag asoya gi dhi dak dhi dok piny. Iwinjo. Koro wadwa ni mondo wami IPOA nguvu madhi monitor polise gi eki tetete. Wadhi miye nguvu ma pesa budget idhi migi. Wineno ka To opondo so far Kaluma. gintiere kod nguvu kose nguvu no biro gi pesa? Nguvu biro gi pesa ema wacho ni. Mokwongo kwaseng'iyo kaka the living standard kaka gidhi dak. Iwinjo. Aya pesa bimedogi. Mondo gimbe gijisikia ni gimbe gin jo gin be gi jopiny nikech ker nigi program maber kabisa mar jog mar polise gi eki iwinjo. To be ng'ama noketnwa pesa erokamano baba Mbadi kendo tiyo maber kabisa ma weche mag pesa gi sector ka sector kendo keto pesa to nitie pesa moro babalangi iluongo ni complementary ni supplementary budget ma kane omise budget chande to kidhi to Mbadi neno kaka handle gino kendo pesa malal kata di onge. Koro I believe ni gimoro amora dhi change e regime mineno wantiere ni. Adwa ni wakaw yueyo madundo nyakwara Mugejwang' wakaw yueyo madundo gi sani ote magi bende aneno kwacholo kwaduogo to abo bedo kasomo ote magi kaeto abo bedo ka wadhi e twak machielo mano kotudore kod agulu mag bengi ma koro odhure moko kuom counties ma pacho kae kik idhi mabor. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluo ng'ani sandi nang'o nyako chia nigi here kendo jalusigo kachandi gi mon nyako chia utemo kadho Awacho ni weya, kori koda, awe. Rajiv! Mano dong' e duond pari. Ah, an atemo wacho, mano dong' e cultural consultant. Sakasa iluongo mana jaodi. Iparo ni en ng'a? Iparo ni en Superman? Nyako ni iparo ni jaode no en Nyasaye? Nyasachino to koro nitie kanye? Jaodi? Ha? En kanye? In koro dak iluonge? Naparo ni many nyathini to kari dwa kwale. Dwokuru nyathino piyo piyo. Ok inyal winjo gima nowacho ni. Awacho ni mondo imiya nyathino piyo piyo. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko komaye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Fumutoto. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang', kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo ariyo, antiere kod Peter Oluoch Lang'o, coordinator mar UDA e county ma Nairobi kae, kaachiel kod Meshack Odede, janon weche mag siasa. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma uchwalonwa achiel kachiel kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote mokwongo mano mar Vitalis Ochieng' wuod Gem kar ariyo. Ng'isa kae ni Joyce Oduor asemolo kodi e chenro gi sani kaluwo duto te miikonwa. Amor otek manade ni donge aparo ni chenro magitimo yiero onego mag timo yiero onego tim kuonde te. Sirikal ng'eny kod pesa ogol ne jo IEBC ota godo yiero. Donge kanisa migero State House pok ochaki, ochiwnegi pesano giti godo. Mar ariyo owacho ni sani koro nyawawa ma pesa lalie ng'eny to magi mana achako winjo chon. Ang'o mamono sirikal tieko midhiero ma pesa lalgo? Mar osuptende nyawawa nitie. Korka somo bende mana kamano. Gini jogi otemie orum, owek bedo mbaka miwacho. To ka ragetach oru onge. Dholuo moko tek. Mogik awacho kae ni IPOA anto tije malong'o ok ane. Pesa mimiyogi no to kanono. Mano pacha kaka japiny magoyo kura. Duncan Osome wacho kae ni Joyce IPOA kapok omi teko kata gibed independent to kata gibed 3,000 to pod onge. Otieno Pabelo bende wacho ni oket chik ni ka dipo ni court onullify yiero to jo IEBC te otwe maisha. To gibiro luora. An Otieno Pabelo ka an Gomongo. Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga, Migori County, ng'isa kae ni Joyce ayie kod owadwa Odede mawacho ni departments te wacho ni pesa ma omigi tin. Odhi mbele kowacho ni kiwacho adieri, ere tiende chako tiyo gi voter registration card to jo Kenya to nigi ID cards. Donge mago mana ketho pesa. Mar ariyo, ng'iso kae ni Joyce ka jachung' omako appeal ni yiero ok oyombe e yo maler ma oloyo kes ji dok e yiero ang'o mamono ng'a mane oninde tich kaw mzigo no ang'o mamiyo iduoko mzigo kuom jo Kenya ayie gi Odede mano Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni ayie gi Odede ni yiero ma pacho ka en very expensive for no good reason pesa tiyo mathoth to jo IEBC to pok ne odeliver ba jopiny opuoyo Okora ng'enyie migawo ni jo IPOA to owek ywak. In fact, budget no owinjo duok piny mokalo kanyo onge gima gitimo. Mibadhi otimo newa, oganda ok mor kodgi kata matin. Wacho ni they have never delivered owinjo kaw budget gi moko omi sector mar thieth, somo gi arita. Aluwo twak an Umoja e nako mago mana moko kuom ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Med chwalo ote magi abo bedo kasomogi e kinde modhi mbele kod twak mar ote magi inyalo oro kokalo e yorewa duto te mag tudruok mano moriwo namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Dago mar mondo mi watwag kotudore kod weche mamoko mano kotudore kod report ma control of budget mano Margaret Nyakang'o nogolo mano report mane ogolo ma iwacho kanyo ni en full financial report mano mar hik omenda mar 2024 2025 ma nyaka sani koro giywak ni nitiere counties moko manitiere kod agulu mag bengi kata accounts mag bengi mathoth ahinya ka bende Nyakang'o wacho ni gino mowinjo bed ni timore ni ka county ka county pok oyawo bank account moro amora to winjo bed ni gindiko ne control of budget eka gineno ka ipuodho account ma kamano kose oyo. County ma Homa Bay e report ma kamano ema notelo. County ma Homa Bay nitiere kod unauthorized bank accounts matiende ni gin accounts kata agulu mag bengi ma control of budget ok opuodho mago maderom 558 kiluwe kanyo kod Kitui 300. 50, Bungoma 301, Nakuru 31. Kaunti ma Baringo nitiere kod unauthorized bank accounts mago madirom 280, Kwale 240, Machakos 231, Embu nitiere kod 222, Nandi accounts 10, Kisii 14, Siaya 15, Tharaka Nithi 16, Murang'a accounts 70. Penjo en ni ang'o momiyo counties moko nitiere kod agulu mag bengi kata bank accounts mago mohewo 500 to moko nitiere mana kod 10 kende. Odede, ang'o matimore e counties magwa ma nyaka sani koro waneno ka agulu mag bengi odhuro, gino ma koro miyo kata control of budget ng'ur? Erokamano Joyce. Report mane ogol gi Margaret Nyakango, the budget controller of budget, en report marach e weche mag county government kata devolution. Gimomiyo ma timore, devolution ne obiro mondo okel loch machiegni kata teko machiegni gi jopiny, mondo jopiny owinj ni gin in control on development matimore e area gi, to gin gi say kuom gik matimore. Ka koro budget controller ma chik dwaro ni ka county yawo account to ndiko negi barua mondo gipuodhi, ema nyalo golo report abilani ni counties nigi kaka koro county marwa ma Homa Bay nigi accounts 558 ma ok gipuodho. To kare koro duond japiny e running affairs mag Homa Bay, duond ja Homa Bay e running affairs no to koro ni kanye? Ka controller of budget ma chik oyiene mondo ema nyalo wacho nwa nokia. Aeto ipenjori Joyce ni county government magi ing'e ni ma ok gipuodho, to nitie moko ma gipuodho. Koro magi unauthorized gi dho ngere, to magi puodho nyiso niya kare county dhi end up gi account kata 1000 kata 800, nikech ka magi 500 ma ok gipuodho to kare wanyalo gombo ng'e ni magi puodho tadi mondo koro koriw. Koro ipenjori kaka japiny ni cost mar running account manyalo dhi manyalo romo 550 gi wiyegi en cost maromo nade? Nikech mago an ahero data driven conversation to gi data driven program. Nyiso ni onego wang'e ni wacha wacha ni gin account 558 ma ok gipuodho is well and good, but onego wadhi further than that mondo wang'e niya e bengi running account ni cost ne chal nade, nikech waduto wan gi accounts e bengi to kendo wang'e ni account bila mane ma kiran kaka individual to beche yot inyalo, to account bila mane ma kiran kaka corporate to beche yot inyalo. Gin accounts bila mage to cost mar running accounts gi chal nade? Nikech ka koro ang' idhi riwo the entire 47 counties on accounts ma giran ma unauthorized, ibiro yudo ni magi e kuonde ma pesa mar jopiny lale, to magi e gik ma jopiny wuok ne e barabara, nikech pesa gi samoro koriw gi te across the country to oromo loso tije moko ma nyithindwa nyalo yudo, to wawacho niya waduoko rate of unemployment piny. So ma to ok en conversation monego end ka. Asewacho kata e studio ni before ni kaber to onego wang'i kaka wadwa wacho wach oversight mar county government e yo mamalo moingo kaka wasetime. E sechegi wan gi MCAs, be majority leader e county assemblies gi ong'eyo ni county government run accounts gi unauthorized? Nikech ka an MCA Homa Bay County, onego bed ni tija mokwongo en oversight, kata kapok budget controller nos ofwenyo magi mo Nyalo oketo. bedo ni MCAs No, bende onego ninde bed ni tich, koso ang'o MCAs matimore? MCAs oninde tich all across, nikech magi gik monego bed ni samoro ging'iyo, nikech magi e oversight. Koro MCAs ka either un joge governor kata udhawo gi governor, to madhawo gi governor dhawo e yo ma ok kony county, en dhawo machalo personal ma en gimodwaro ok omiye, koro governor rach. Kok kamano to en ng'at governor tho gi kuo ma koro onge gima rach ma governor osetimo. Koro wan gi MCAs aina ariyogo, to mano ok kony jopiny. MCA onego bed ni kata mosiep governor is still able to tell governor ni ka gi ka gi ka ok otimore kaka chik dwaro ma ok ber. To kata ma ok osiep governor, onego bed ni kama governor otime gimoro ma is commendable kata dwaro their support, gichiwo support no on behalf of jopiny mondo jopiny oyud konyruok. But MCAs ma kawuono wan go gin ma extreme. Either en ng'at governor tho gi kuo ma en governor onge gima rach, see no evil, hear no evil kuom governor. Kata en ng'at magore gi governor ma kata kata gima ogore ne be okia en tek ni obwongo ne osendik mong'ong'ore ni governor rach koro ok odwa ng'e ni governor rach notimo ang'o. So magi e gik ma MCAs wa onego wuogie. Koro gimodong' en ni Senate ema samoro koro chalo jok matimo oversight ma jakom Raila Amolo Odinga ne wacho. To koro sa misiki iluongo governor koa Wajir nyaka, Wajir nyaka Nairobi, before Senate, Homa Bay nyaka Nairobi, Kisii nyaka Nairobi. To MCAs to wan go ma mandate gi en oversight, legislation and representation. Ikia ni ma dhi timore nade. Yeah. Korka kori Peter Lang'o kotudore kod agulu mag bengi makoro odhuro e counties magwa kendo county ma Homa Bay ema koro telo kanyo kod agulu mag bengi mathoth ahinya. Winjo kanyo kodede to wacho ni owinjo bed ni nono matut ni agulu ma kamagi ang'o momiyo gidhuro kama to MCAs bende oseyo kowacho ni MCAs ema ninde tich kalo ni mae gima owinjo bed ni gitimo ma ok ni control of budget ema koro wuok kuma nitiere to biro to nono gigo matimore e counties. Kanyo to ariwora go wadwa Modede nikech adier accounts 500 gi wiye to departments tiyudo ka wan gi departments karibu 8, 11 demak dhogi Joyce, moko demak dhogi accounts achiel ariyo adek nyaka 500 ma to onego ng'i adier nikech kiwinjo kata mana kaka Odedo wacho, MCAs be onego bed ni ng'iyo ni to accounts gi chalo nade nikech wan gi committees. Donge MCAs nigi committees moko kata koro ka accounts department kamano kamano onego bed ni giseng'iyo ma gi verify ni accounts gi timo ang'o. To kine ling kama ma control of budget ema gundua to neno ni gimbe gin part of this thing, ging'eyo kaka gibe giyute e iye kanyo. Ting'e no ohala moro nitie ma MCAs osebedo gago ka ma seche moko ituono gi gimoro mathin to ni o wadwa dhi goli oko, wadwa dhi goli oko. Koro seche moko gavana be nyalo bedo gi tich matek kabisa ni okay, accounts moko ma mok ong'ere gi waket kama ka dipo ni inyalo thicha oko tati gi accounts gi eki. To kata king'iyo kata mana senator, senator ni to en to kar otimo ang'o? Donge onego bed ni interest mar county moaye ni onego bed ni ong'iyo to mowach to account mang'eny gi account gi mag ang'owa gini ka owe wach weche mag ginene council of governors gi to ginyalo bedo mondo ging'i kaka gidodo, but to senator onego bed ni chung' motegno mang'i ni to account gi gichalo nade nikech kidhi e parliament ka nitiere gine moro ma gin e parliament ming'iyo go accounts mag counties. Koro gino chakore nyaka e parliament ka. E nitie committee mang'iyo ang'iya accounts mag county kaka tiyo. Koro ka to koro waunga unga nyakang'o lwedo mondo koro ong'i ang'iya gini mondo jopiny ogo koko nikech magi pesa, accounts gi nigi pesa te, onge mar nono. Jopiny ogo aga koko mondo koro accounts gi mondo chak konyo jopiny ka gintie adier to gichak konyo jopiny, but to gibed lean, giduog kata mana nyaka adek kata mana nyaka ariyo mondo transparency and accountability mondo obed e county wa. To rach sana ka county counties ma gwengewa ma pod ichako yudo ka ni malo kendo rach kabisa. To kiyudo in terms of the development to pod wan piny. Iwinjo to king'iyo kaka yo Murang'a kocha naneno ka en 10, but king'iyo tije motiyo Joyce, kidhi idhi adhiya gweng'no utiyo otiyo kata en ka county 10 kamano. Koro marwa ma 500 ni wadwa ng'iyo gwengewa ma kaluogi marwa ma 500 ni nyaka wang'i ni to otim ang'o. Matiende ni owinjo bed ni yango ne ang'o momiyo counties moko nitiere koda accounts modhuro to seche moko wechego mago mag dongruok ok wane makare to counties manitiere koda agulu mag bengi matin to waneno wechego mag dongruok katimore e yo makare. To kopogore kod mano, report ma kamano bende noyango wechego mago mag gino miluongo kanyo kod dho ngere ni own source revenue kata omenda mago ma counties choko kigina. Kiwang'iyo waneno kanyo ka kaunti ma Kisii ema ne nitiere kod own source revenue mano mar atamalo 178, Tana River 133, Wajir atamalo 123, Kirinyaga atamalo 122. Ka wantiere kod counties ma bende ne ochoko omenda mathoth mane hik omenda mar 2024 25, wantiere kanyo kod county ma Nairobi otelo kanyo kod bilion 13.1, Narok bilion 5.7, Mombasa bilion 5.1, Kiambu bilion 5. Ok wane county moro amora makaluo kanyo. Odede wechego mago mag choko osuru, counties mago timo ang'o? Kaluwore ni counties bende kinde mathoth giywak ni ok ginyal chulo jotijegi kaluwore ni sirikal mamalo pok ochwalo negi omenda, kendo kinde ka kinde ka sirikal pok ochwalo omenda giywak ni sirikal ema koro rocho chenro magwa. Weche mag choko omenda e counties winjo bed ni nyayo machalo nade, Odede? Joyce, e category mar counties mochoko omenda mang'eny, aonge gi problem kata ka counties waonge, nikech en o depend on county ni kaka chalo, population, businesses matimore kanyo to gi other sources makelo pesa. King'iyo mano, iyudo ka Nairobi emotelo nikech Nairobi ochoko a billion plus. Ma timore nikech Nairobi has been a capital city for the rest of our life in Kenya. To Nairobi controls 60% of the country's GDP. To kendo Nairobi is the financial hub mar this country. Kembe mang'eny ni Nairobi, manufacturing timore Nairobi, gedo ji ogedo Nairobi mang'eny mowuok e tunge Kenya te to gi joma owuok oko. So Nairobi nigi many sources ma pesa wuoke, omiyo gin justified ka giyudo gichoko omenda mang'eny moingo Migochwa, moingo Homa Baychwa, moingo Siachwa kata oingo Kisumbwa. But kama ane gi problem koro biro ni target momi county ka county e report mar Margaret Nyakango koro wacho ni counties ma ochoko mokalo target manomigi en kaka Kisii manie bathwa Migori kanyo. Mano koro miyo achako bedo gi problem gochilo Ayako wuod Mbogo. Ere kaka en ngadho mane marati otiyogo mondo chok up to 178% of the target manomiye to in ok i appear anywhere? Does it mean ni jowa either jok mioro e pap chamo pesa go ok kel e account nikech Migori bende maae? To nitiere chenro ma counties kinde mathoth ing'iso nobigo mano mar cashless. Yeah, ema wacho Migori ema ae koro ema nyalo wuoye malong'o. Aseneno ka nitie jo county machoko tonde otwe e wang' yore, ichoke chirni gi gik ma kamago. Ere gimomiyo Magarati ochopo mokalo target mochopo 178% of gima nonego choki to in ok i appear e list no? Nyiso ni either jok mioro, wachak ni either ok ioro jomoko ma mano miriambo, nikech ka an dala aseneno ka jogo nie ground, aseneno kotwe tonde. Nyiso ni jomioro ka ok okelo pesagi. To namba ariyo, either jogo okelo pesagi to ok gionge account, iterogi kanye? So governors, wan gi penjo mang'eny mwabiro bire. To kikalo kanyo matin, Joyce, tichako iyudo ni ripod Nyakango ochako miyowa ng'ato kaka Governor Sang mosiepa nigi consumption mar development machopo 90%, to e account ka to nowach ni unauthorized account ma en go Nandi gin 10 kende. Yeah? Gin gi unauthorized accounts 10, but kogik e tiyo gomenda moteng ne develop, mowal ne dongruok, o absorb kwan atamalo 90 ewi 100. Ma nyalo miyo i overlook unauthorized account ma en go 10 ka. Inyalo wacho niya, kogik kuom maendeleo, ose absorb pesa mar maendeleo moteng ne maendeleo up to 90%. Ka an jadak ma Nandi County, anyalo wacho, anyalo assume ni aa mano chal ni mistake moro kamoro otimore ma. To ka an wan gi account 550 ma unauthorized, to kuom jok kuom counties mose absorb pesa mang'eny e omenda moteng ne development, aonge. I have issues, nyaka bed gi issues. Koro iyudo ka ng'ato kaka Natembeya o absorb up to 77%, ng'ato kaka Narok o absorb up to 74. Koro inyalo yudo niya, ka in ng'ama objective ma ok ni in gi problem gi governor ni, ibiro yudo ni ng'ato kaka ja Narok, e kuom counties mosechoko omenda mang'eny, Narok namba 2. Wabiro keto ni yes, nikech Narok nigi park, Narok nigi Masai Mara, to ji welo dhiye mang'eny ma jo Kenya to gi jok moa oko. Omiyo en justified mondo obed nochok ang'owa omenda mang'eny. To kogik e maendeleo, bende iyudo ka ose absorb 74% mar total 100% budget mar development. Nyiso ni ng'ani iyudo ka data ne ringo maromre. En achiel kuom governors mochoko pesa mang'eny, to en achiel kuom governors ma bende budget moket ne maendeleo otiyogo kwan atamalo mamalo. En namba 2. Ng'ani ok inyal bedo go gi problem oyuma oyuma. Nyiso ni ka nitie kama ng'ikruok nitie to ubedo abeda piny uwacho ni ka ang'o momiyo ma otimore, to ere gima wanyalo timo mondo. To ka governor e kuom weche mag maendeleo oonge, ok oapia kata oapia bottom, omenda mochoki bende kendo ochako oapia bottom. Kaeto ka gike account ma unauthorized ema koro oapia top. We have issues. Nyaka wabed gi problem. An ok wadong' gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi asomane moko kuom ote ma nyaka Ramogi Ajwang' medo chwalonwa. Wacho kae ni greetings Joyce, ong'isa ma Obila Shemotho. Wacho ni IPOA owek ywago pesa. Gi pacha aneno ka IPOA have completely failed on their mandate and probably should be disbanded. Wacho ni the main reason mane omiyo IPOA oketi en oversighting the police. Gin gikawo okang' mar bedo jasik obila nikech nonro magi thoth ginindo ginindo e tich ne obila. Obila ka ohiny gi japiny to ok winj duondgi. Nyocha obila mamiyo jopiny ogoyo e ng'anyo ma ohinyo kabisa. IPOA said nothing about it. We are not happy with them. Odhi mbele kowacho ni report controller of budget asiro kendo ayiego kabisa. Homa Bay marwa ema lipot owacho ni mibadhi otimonewa. Unauthorized accounts mag counties cut across. Mibadhi otimonewa e Kenya ka otelnegi gi sirikand gwenge. Wacho awacha ni pesa SHA moko donjo e ofuk ji giwegi. En ang'o ma sirikal timo e lipodegi? It's sad ni Kenya wadhier to matin ma wan godo bende wakwalo. Let's embrace China. Wacho ni it has the large population with almost 1.7 million to mibadhi tinie kabisa. The corrupt are hanged to death. Kenya ka ker ka oketo komiti ka dhi kedo gi mibadhi to wabunge ma are taxed with oversight functions goyo koko ne ker kendo kwedo that decision. Wacho kanyo ni sad mathoth pod wan matek kabisa. Mago mana moko kuom ote ma nyaka Ramogi Ajwang' medo chwalonwa okinyi ma kawuono. Frederick Osuru bende wacho ka en oyawre Joyce. Ong'isa ka en ni mosna jotelo e studio, an kaka shabiki mar Ramogi TV, kata bed ni podi an gi lit gi kuyo kuom tho mar kwarwa jaduong' Isaac Otieno e gweng' ma Utende, to chenro mar kowe kar yueyo mogik pod dhi nyime. Wacho ni twak gi chenro mar Ramogi TV ok nyal baya kamoro amora ma antiere. An asiro pach Meshak Odede kendo olero tie wach e yo makare. IBC nyalo duoko budget gi piny kapo ni otase mag goyo ombulu inyalo los e pacho ka. Penjna jotelo to bende inyalo lok chik ni kapok ni commissioner otayo yiero marach to gikaw ting' mar chulo okindegi omenda gi ma ok omenda jopiny. Alfred Osuru aneno twak ka oluwo twak ka entiere Facebook. Alaide Prince bende wacho ka en oyawre Joyce mosna welo. Gima mako dhoga en ni jopiny oketo maino e criticism mar national government forgetting about county government. Ma omiyo gi thuolo kendo nyamibadhi e counties Turka. Kok mano counties nyaka wards mekwa en ward mara waneno mana MCA marwa mana Saliela. Koro dhiera ni ne wayiere mondo okony liete koso okony e kelo dongruok. Nderniwa ok kalre, osuptende ok beyo, yani in short waonge dongruok nyaka ne MCA donji e telo. Aol gi tend counties. Awacho kanyo ni awacho ayweyo. Mago mana moko kuom ote ma Nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Inyiso ni thuolo marwa mane omiwa dhi karumo. Achak kodi Peter Lang'o. Wachni mogik kotudore koda kaka piny Kenya ochomo accounts modhuro ma koro counties nitiere godo kod wach machielo ma bende nyalo kelo buok ne jopiny en kotudore kod jopuonjre ma Nyawawa ma koro noyang ni nitiere jopuonjre ma Nyawawa 50,000 e skunde mag piny owacho ma pacho ka ka watieko. Madam Joyce, kwa ng'iyo wach mar jopuonjre ma Nyawawa, data kanyo cha nwang'iyo data mar Ministry of Education. Kwawe wach mar jopuonjre, sikunde wuon wuon ma secondary iyudo ka location achiel nigi secondary 20 ma yande yudo ayuda pesa. Mano nyocha ne waseyudo e Ministry of Education. Be chalre mana gi Ministry of Health miyudo ka location achiel mitelo negi chief nigo osuptende 17. Koro mago gik ma wagore go sani emomiyo ineno ka seche moko pesa ne odhi olewo mar capitation mar oro ne sikunde nikech data ne obedo confused e ministry kia mane mane. Koro nyithindo ma Nyawawa gi en adier ni sirikal manyocha nokadho cha ne miyo amiya nyithindo ma Nyawawa pesa to koro gigi ne wasegundua. Wadwa ni kwamiyo nyithindo pesa to wamiyo nyithindo ma genuine mantiere e sikul to gi sikunde ma be genuine. Koro mano sirikal osewuok. En sirikal mokalo cha kose iseyo sirikal mane? Ok ma. En higni 3 ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo e Yeah, we telo. are at 3 kawuono, donge? Wan gi higa 3 sani. But king'iyo higa gina 4 mokadho, sirikal cha ema ne nigi gik moko mang'eny kabisa. Emomiyo ineno ka wabiro gi new products machalo kaka SHA gini. Mondo kithiedho ng'ato to ithiedho ng'ama genuine mineno ni ma ng'ane. Wathiedhe. Facility bi itero pesa facility ma genuine mineno ni facility ni kama kama. Koro nyithindo ma Nyawawa gi gin ga mana nyithindo ma Nyawawa kamano ma gin ok gitiek ga, gin agina tiere ga. Koro sirikal dwa deal gi gini kabisa ma skul ka skul wadwa ng'iyo ni to skul mar gin gi nyithindo adi to mowuok adi to modonjo adi. Mondo ka sirikal oro pesa to ng'e maber ni ooro pesa ne nyithindo adi kanyo genuinely mondo pesa oti. Mane ginene transparency and accountability ma wawuoye. Koro an gi geno ni sirikal dhi bedo maber kendo ji dhi winjo maber mbele. Mogik ka watieko. Mogik kwatieko koro anyalo moso jopiny. Amoso wuonwa nye tuo dala iluonge ni Langa Kula kende dala ma Nyakach Kabodho. Kamgwako gada kanyo. Erokamano. Aya mar ariyo kendo jotenda mag UDA, an gi jatenda miluongo ni Nathaniel Mong'are, Director mar Political Affairs, Diaspora and Resource Mobilization, to kod Omulo Junior, Director mar Counties and Devolution, are very powerful. To gima mora, ni sani joluo wuoyo gi dholuo e ofis. Ofis ma sani nyo oket kama kata ker owuon, joluo wuoyo gi dholuo kendo joluo wuoyo gi dholuo. Mogik duonde wa mogo e siasa. Wan gi duol Kaduda, mano kama jowa go e siasa. Ai, thuolo marwe marumo. Erokamano ahinya Peter. Meshak Odede, wachni mogik ka watieko kaachiel kod pachi kotudore kod jopuonjre ma Nyawawa. Miwacho ni piny Kenya lalo omenda maderom bilion 1.1 higa ka higa mar chiwo somo ne jopuonjre mag sekondar mamalo kata senior school. Ka Julius Bitok odiochieng' manyoro kane ochopo e nyim kamiti mar somo noyango ni nitiere jopuonjre 50,000 mosebed ka ioronegi pesa e skunde to gionge e skundego. Erokamano Joyce, gini en gima lit nikech some of us chulo fee ne nyithindo to iyudo ka nyathi kanie national school to bei en gimoro 70,000 per year to sirikal kelo 22,000 kaka capitation to janyuol chiwo modong'ni. To e skundewa nitie corruption Joyce. Mama to aparo nonego uyud mana segment machielo wawuoye malong'o. In gi school Joyce man gi nyithindo 4,000 secondary school mostly kaka national. Sa asaya ma nyathi yawo school tiwuondruok ni jonyuol no biro no oyiere nikech jonyuol gi gipogore. Nitie jonyuol ma pesa gionge go gi problem. To nitie moko mikonya akonya mondo nyathini otiek somo kanyo. Tiyudo ka jonyuol 2-3 owinjore gi principal. To giwacho niya, koro wabiro chiwo gimiluongo ni remedial. Remedial ni Joyce, in gi nyithindo 4,000 to sa asaya ma giyawo skul nyathi ka nyathi dhi ga 2,000 ni remedial. Ma en milion 6 kadhi 8. Ma mana mar remedial. Pesa gi gidhi kanye? Ng'isa, convince ni ma ok corruption. En milion 6 madonjo sa asaya moyaw skul. Mano namba 1. Onego Julius Bitok ong'i gik ma kamago mondo oduok ne jonyuol bei. Milion bilion 1 malal e kuom nyithindo miwacho ni nyawawa 50,000 gi. Ok onego wayud mana report ni nyithindo 50,000 nyawawa. Report ni onego chop kama onego chopie. Onego Julius Bitok kaka PS, accounting officer e ministry, oduog kendo e press gi kalatas mondik maber. Onyiswa ni sikunde moseore pesagi gin skunde mage. Nikech ok wabi keto gi blanket ni nyithindo 50,000 ma mano kende. Gibi giwachnwa ni sikunde gi gie. Nikech ka en skul moluong ni kama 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 secondary school nigi nyithindo ma nyawawa 10. Kama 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 secondary school nigi nyithindo ma nyawawa 100. Eka wabiro ng'eyo ni ka Joyce motelo ne skundni to skundni nyoyudo pesa mar nyithindo 100 ma nyawawa. Ere pesano? Eka wabiro keto ji to account for every single cent ma sirikal tiyogo kaka taxes mago. Erokamano, erokamano ahinya Meshack Odede kaachiel kod in Peter Oloch kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi e twak. Okinda Ojuka bende ng'isa kae ni Joyce mosna welo, ng'isa kae ni nyisna owadwa Odede Meshack ni en ema obiro konyo Migori County ka osekawo kom senate mana e higa mar 2027. Nyakwar Ramogi Ajonge kanyo machopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Med mana kete Ramogi TV wakaw yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en pok opogore gi Sharon Ong'awo. Kik idhi mabor. Riti masani nyinga Joyce Oduor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Takasa iluongo mana jaodi. Iparo ni en ng'a? Iparo ni en Superman? Nyako ni iparo ni jaode no en Nyasaye? Nyasachino to koro nitie kanye? Jaodi? Ha? En kanye? In koro dak iluonge? Kitwa, kitimbewa. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge adier. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo wan wan, joka to gin gin. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Tich abich ka tich abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6 akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To koda an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyaka ichul fundegi maber, nyaka i-relate gi clients maber, nyaka iti gi quality material maber. Ma joma tindo gi mondo mi ochak ohala maduong' tek. Nikech mondo oyud capital capital mar ohala koro magi matin onego ng'ato chak achaka matin matin. Challenges nitiere ni ng'ato nochako kata ode, pesa odhi ong'adore ne e, e yore mar gedoni. Koro samoro osemiyi tich to pok oduogo kawo gigene, mano en challenge. Nikech in iketo pesani kanyo. Buy smarter bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nyakorom Gajwang' machiegni ma en chenro mar pok opogore antiere gwenge gi mag Kajulu gwenge mong'ere kaka Wathorego ei Kajulu e kaunti mano ma Kisumu. Lweta ka ineno pis wan joma nyiri kata mana masuko ni Nyakorom Gajwang' ka wan agonye wan obed nochal kama. Ma en pis yier wich ma bende mine jatiyo godo e suko. To be ing'e ni yier wich ma kama Nyakorom Gajwang' kopogore gi wite nikech wajanene e taka mathoth be ing'e inyalo ti kode mokelni yuto. Nitiere achiel kuom miyo ma bende osebedo ka losogi e gwenge gi mag Wathorego. Okawo pis toloso bedo mat. Mat minyalo tiyo godo e ot Nyakorom Gajwang'. Akia ni bende ing'eyo wach ma kamano. Omiyo kiny ma kawuono kineno ma en achiel kuom mat madwaro mar mondo mi ane e dhoot ka Nyakorom Gajwang' ma bende olos koda yier wich. Ineno rangi mopogore opogore kanyo. Rakwar ineno, rambulu ineno, mago gin mag pis ma bende olosi. To en mat motegno ma bende ninyisa kanyo motelo ni en mat ma koluoki nyalo kata mana tuo e bwo tipo. Ok ochuno ni nyaka ikete e chieng' mondo otuo. Omiyo kiny ma kawuono kigonyo wiyi, ng'e ni wich migonyo nyalo konyi. Adwaro mar mondo mi arom koda manager mano mar kambi mong'ere kaka Alisam Products mantiere Wathorego kama bende wantiere. Bed koda nyaka giko nyinga Sharon Ong'awo machiegni. Mana ka nasenyisi Nyakorom Gajwang' gi sani koro aserado koda manager mano mar Alisam. Achiel kuom mwandu ma bende kopogore gi mane nene dier ot bende wantiere koda ma. Ma en mat moserumo ma bende oikore ne chiro. Aserado gi manager ma nyinge en Sara. Sara rwaki ni machiegni e chenro mar pok opogore. Kwachako, inyalo yango negi mana ni nyingi en Sara ng'a to inyakore to en ang'o mitimo? An iluonga ni Sara Dero, anyar Karachuonyo Kogweno Riang'. To aloso doormats katiyo gi pis ma ji osegonyo mowito. En pok mane ichako karang'o? En pok mane achako 2018. En dibed ni ng'ato nopuonji koso nobedo nade? Ng'ama nopuonja to onge en mana ni kane adhiga e saloon to nawanda ga ni jogi gigi giwito gi yani disposing them ne shida. Koro ema naneno ni dong anyalo ga kwanyo gigi taluoko ta recycle into beautiful doormats. Koro nachako achaka nikech suko tang'eyo koro anatimo atima weaving. Ma koro nyiso ni kata mana doormat gi nigo bende ne en pok manichakori puonjori in iwuon. Ma ok ni ng'ato notang'oni ni kama e kaka itwang'o doormat. En pok manachako kenda awuon. To koro mano ne en higa mar higa 2018. Nyaka chop sani obedo nade miyudori Alisam Products kae? Newton ne aromo godo kane antiere Wathorego chiro. Koro kane waseromo to nokela mokwongo ne ok alos doormats gi. Ne wabiro abira kae koro nakonye mana tije mamoko go eko. To koro kaka nadhiga saloon taneno ni jogi nigi shida kuma ginyalo wite gigo. To koro ne wadhi to wakwanyogi to wakelogi ka to waluokogi to wachako timogo weaving. Mano in iwuon? Napimo ne Newton ne we shared. To wachako achaka. Koro wuoth osebedo nade? Wauso gi maber sana. Wan gi market. Customers magu gin ng'a? Nikech ing'e ni mats mwang'iyo go gin mats samoro ma jomoko jathoro nyiewo. Ing'e ni mats mawuok e pinje maoko motwang' gi mashinde. To bende an pok naneno mat motwang' kod yier mano mar dhano. Ahinya ahinya mar pis. Wauso gi locally bende moko bende wa import. Kata koro kaka koro in Sharon ibiro kae ni tineno ka gini omori tinyiewo. Pogruok mane ma diwach ni nitiere e kind pis kata mana pis muloso godo mats gi mats mamoko ka? Pogruok mantie en ni ma en durable. Moloyo moko ma kawaida ka. Then sama iluoke be kata ka weather rach, pod odhi mana tuo. Moko ka ting'e ni rito chieng' eka gituo. Then kobudho bende kapok otuo to gichako dung'. Maendi to onge harufu. Eh. To bende obudho, Bende ok oyure. obudho, ok oyure To luoke piyo. iluoke kata nade? Luoke dong iluto aluta e pi misekete sabun tiluoko aluoka gi lweti en ok irudhe gi brush kirudho tidhi yuye. Iluoko aluoka gi lweti kama owuok chilo ne wuok piyo. Berne machielo ni o absorb dust sama ikete e dhoot cha. O absorb piyo unlike doormats ma kawaida gi. Eh. Berne machielo en mane? Nikech aneno ka bende aneno ka an ageno ni nikech ing'e ni pi samoro kaka wasuko kaka masuko e wiya ni ineno ka en gimoro mayot. Aneno ka ulose otegno. Otegno. Dong kaka wawive cha to oridore. Koro ridruok moridre ni ema kelo tegno ne gi pekne ni. Eh. Berne tisewacho ndiyo to koro achiedh nade nyaka obed godo. Dibed ni nitiere gi challenges moko? Challenges ma entiere godo en ni ka ng'ato onyiewe ji penjowa ni gini donge biro yure mana kaka ineno ipenja mokwongo cha. Koro ing'e ni ok o understand kata item mana nyise ni gini luok kama ji ohero ga luoko gi brush donge odhi yure to bowacho ni ma gima rach. Eh. And then another challenge en kwanyo pisegi. Chuni ni idhi e dumping site ka ok iyudo gi e saloon. Samoro bende in gi order mang'eny tinyiso ja saloon ni mondo ochoknigi to kidhi tiyudo ka ok ochoko. To order to in godo kendo customer dware piyo. Koro idhi e dumping site kuno nitiere ga some challenges. To saloon ok charge u? E saloon okay tinde ticharge wa but mana kwongo kawogi jogo ne neno ni akonyogi e kuma de giwite gigi onge to koro kane gisefwenyo ni gigi aba loso go pesa gibe koro gidwaro pesa ma mano bende ok ane problem. Eh. To gichaji pesa adi nikech en geno mar an kaka Sharon samoro na en yier wiya ting'e ni kigonye to en mana gima iwito en gima koro ok anyal tiyogo kendo. In ka ja saloon charge charge Okay, luwore gi kaka wuoyo then luwore bende gi quantity. Eh. Ipime e kilo. Ipime ok no ipime gi wang' ok gipime kilo. Koro luwore samoro ng'ato nyalo miyi go nono ng'ato bende chaji. Eh, koro ong'iyo ang'iya ni ah mae rom kama wa omiya pesa ma kama. Eh. Ma koro ichoko gi salunde mantiere e alwora ma Wathorego Kajulu Eh. koso kanye? Alwora ma Wathorego Kajulu, Mamboleo kata mana town be. Eh. To bende aneno kichoko to bende ichoko gi rangi mopogore nikech motelo an nawe ni moko go kata mana dye to kara gin mana yie wich kala mopogore. Samoro inyalo loso e wi mano nikech aneno kitimo sampling. Koro donge en mana kiko kaka koro kaendi kayudo piece ma brown kaka koro ineno maendi brown koro aketo pattern. En mana pattern mibiro godo e wiyi. Eh. Ang'iyo ni mae kaketo ka to dhi donjo nade koro akiko gi akika kamano taloso pattern. To Sara kato napenji, customers magi gin ng'a gini? Ahinya ahinya mohero nyiewo doormats molos gi yier wich. Gin mine, joma mine gi nyiri. Eh. Joma chuo da? Joma chuo moko bende nyiewo. Eh. Joma chuo be nyiewo lakini ng'eny gi gin joma mine gi nyiri. Eh. Nikech kar chuo kanyo pok aneno yier wich mar chuo kata mana moko miliel. Aneno ka gin magi mana misuko. Gin Koso mana milielo magi ok itigo? misuko. Milielo bende atiyogo but sani to aonge kodgi. Gin bende giloso doormats moliel? Gin bende giloso doormats. Kikwanyogi to kiseluokogi maler to koro itimo kama donge ging'inre to giloso gimoro machalo string. Koro koseloso mobet maboyo mago emitiyogo e loso doormat. To mago tijgi ki compare kipimo gi magi tijgi yot koso tek? Maka tijgi tek nikech nyaka ikuong itim kama. To magi ting'e ni ikawo akawa kamae ti kiseluokogi maler mipangogi kaka idwaro ikawo akawa kama tiloso go doormat. Eh, maka ting'e ni nyaka ikuong itim kama. En tich matek. Mae tijgi yot. To kiwacho ni customers magu thothne manyiewo mwandu gi magi doormats molos gi yier wich gin mine. Ging'eyo ni untiere ka nade? Ka ng'ato onyiewo doormat to dhi opedhe dhode to ng'ama chielo neno penje ni gini niyudo kanye. Donge okele ka ama omiye namba na to manya. Eh. Ma koro nyiso ni sizes bende untiere godo mopogore nikech aneno ka size ni mana nitiere e dhoot mana kuongo godo nopogore. Koro sizes oringo nade? Kaka koro mae, mae to ok en matin ahinya. Mae wauso 1500. Eh, nitiere nus ne ma wauso siling 800 nus mar ma. Nitiere maduong' moingo mae, wauso 2500 kaka moro mane nie dhoot cha. Mano 2500. To mano oyudi kiloso? Mano uyuda kaloso en siling 5000. Eh. Mano korumo. Mano korumo. Tinyalo ti kodgi nade nikech ing'e ni jomoko samoro koneno to wuoro ni to doormats gi gin mag dhoot koso gin minyalo mana pedh kanye inyalo mana yango Koro negi. luwore gi size. Size matindo gi normally ipedho ga e dhoot. Koro machal gi mane iyuda kaloso cha, macha tinyalo keto kar mesa. Kaka carpet. Eh. Lakini tijni osekonyi nade Sara? Tijni- Tijni chake nikech niwacho ni motelo nitiere saloon. Eh. Kaka sani pod itimo saloon koso? Tijni ber moingo tij saloon nikech ing'e ni kiyudo customer, kiyudo order maber, tiuse, tiyudo pesa maber and then nitie jok madwaro bende nobed trained. Koro gibiro to gichula pesa ta train gi. Then ka order ng'eny bende to aluongo ji kaka mine, nyiri mabiro konya loso. Koro kanyo bende ing'e na create employment. To kar training kanyo nikech nyiso ni kinyalo loso doormat gi yier wich nyiso ni kata mana kitemnichni moko ma samoro iwacho ni kata mana ka ng'ato dhi tweng'o vitenge moko bende tineno kitwang'o godo doormats mago te inyalo ga Mago twang'o. te anyalo twang'o. Koro in gimoro amora minyalo los godo doormat inyalo loso Anyalo godo. loso godo. Adwa ni walos e kar tiegruok nikech ing'e ni tij lwedo bende mosebedo ka miyo ji yuto tinde. Tiegruok jomage mitiego? Atiego mine gi youth sana sana. To gin ang'o ming'iyo kapok itiego ng'ato? Gima ang'iyo kapok atiego ng'ato. Okay, gima ang'iyo malich sana sana to onge en mana ni ng'ama nigi interest donge biro ni gini adwaro loso. Jomoko to biro ka gin gi interest to giyudo ka otek. Gibiro ni gidwa ng'e loso gini to loso gini bende ok yot vile mana kikete chunyi. Kikete Otek. chunyi Kikia suko bende ok inyale. Oh, nyaka ing'e suko. Donge e process mapuonji godo no dong koro ichalo ng'ama ng'eyo suko be. Ng'ato nyalo ng'eyo kuom thuolo maromo nade nikech dagomb mar mondo mi kata mana ng'at ma ng'iyo TV sani nikech wacho ni tiegruok bende ok nono. Ng'at ma wiye yot samoro ineno ka nyalo Ng'at ma make. wiye yot nyalo make 4 to 1 week. 4 to 1 week. Kama. 4 days to 1 4 week. days to 1 week. 4 days to 1 week. To osechako mana ng'eyo. To osechako mana ng'eyo. Ng'ato to bende inyalo kata mana dhi 2 months pok omako gino. Koro luwore gi ng'ato. Koro ok ang'e ni wigi ema pek koso interest ema oonge go. Luwore kata mana gi passion, dwaro mar ng'ato. To bende ji bende opogore. Nitiere Ji ng'at manyalo opogore. bedo ni wiye yot. Nitiere ng'at ma samoro nyalo bedo gi achiedh nade ma koni kod kocha. To nikech en yier wich, ing'e ni yier wich en gino ero ma ok stretch. Manyiso ni kata mana kiywaye kama, doneno kaka otek. Akia ni bende ong'ado lweti koso? Nikech aneno ka kiruye kacha, obedo matek. Obedo matek. Akia ni mano e achiedh nade? Iwicho mo. Oh, iwicho mo. Iwicho mo e lweti. Koro kisewicho mo to yot. En mana kaka suko. Suko be kok iwicho mo chal ka Chal ka gima, Iwicho mo. Kata pise gi inyalo wicho mo mondo obed mayom. Nikech nengo bende nisewacho, ng'ato nyalo wacho ni to nengo ugo kaluwore gang'o? Nikech ka koro yier wich ero osemiyi en moseti godo, to nengo kuom ranyisi mana mama koni iwacho ni en 1500. What determines the price? What determines the price and the process The of making the process. mat. Ipitia process mang'eny mondo mi i come up with the finished product. Nikech chenro mar pok opogore, ang'e ni wasebedo kwaloso, bende wadwaro ng'eyo kaka iloso mats ma kamagi. Kata kamano adwaro mar mondo mi ijiw na mine mantiere oko kacha, rowere mantiere oko kacha, kata mana kata gi jodongo bende. Tij lwedo kaka osebedo ka konyo kata mana kaka nyalo konyo ng'ato. Dajiw joma ni oko kanyo ni tij lwedo ber. Tij lwedo ber, ji kik bed abeda ni nirito ni mondo ondiki. Gik mineno iwitogi, anything, kaka koro opisni, ng'ama dine ng'e ni nyalo loso doormat. Kata mana waste mag lewni ma fundi osetweng'o to owito ka. Mago bende ni mana gi tich. Ikwanyogi tibedo creative, ting'iyo ni gini, kaloso go ang'o, tanyalo uso mondo mi ayud pesa. To bende niwacho motelo ni orders bende ujabedo godo, akia ni gin orders mawuok kanye? Ok, nitie orders mawuok oko. Mano oko mar piny Kenya. Nitiere orders bende ma local, nitiere orders bende mana neighbors ma within, orders bende ma ng'ato oneno ka ng'ato opedho e dhoot, to openjo kuma iyude to obiro. To jokogo miyi order. utudoru godo nade nikech mar mondo mi ng'ato ng'e ni nitie Sarah gini mantiere Alisam Products ka ma bende loso mwandu koda yier wich. Gin to gin customers muyudo nade? Customers ma oko gi Alisam ong'ere. Eh. Koro tudruok yot. Tudruok yot. Eh. Akia ni mich bende oseyudo nikech ing'e ni un ma en achiel kuom okenge mag rito alwora. Nikech ing'e ni gik moko kaka peas kok owang' bende samoro bedo matek mar mondo mi gito e lowo. Akia ni mich bende osebedo kata mana kuyudo. Pok wayudo mich moro amora. Kotenre gi ma? Kotenre gi ma. Eh, wayudo mana welo mabiro kaka koro ubiro ni. Eh. To recognition nikech untiere e bwo kaunti ma Kisumo samoro ni ukonyo gi yor rito alwora kama podi. Podi. Koso nikech koro pok olandore ahinya koro odiochieng' ma kawuono dhi bedo kwalando gi oko kacha. Ah, landruok to bende oselandre but apani jok monego miwa mich go wate ma pok owinjo. Koso un ema ok wa apply. Ing'e ni moko bende nyaka bed ni undikoru un wuon. Eh. Eh. Pok wa apply. Aya, koro Sara gi sani aparo ni adwaro mar mondo mi ikaw okang' mar lero ne nyikwa Ramogi Ojwang' mat kaka itwang'o mondo gibed gi ng'eyo nikech ing'e ni jomoko samoro wacho ni a mano wuondowa. Adwaro mar mondo mi utang' ne yier wich kusechoko kaka biro process gi process kaka dhi. Yier wich kaka biro dong' kata kaka wasedhi saloon ama wasedhi kuonde miwito gi e taka ma wakwanyo ma wabiro godo to waluoko ka waseluoko wamogi waketogi kaka koro ewi mesa kaka ka to wayiero wasort gi wasort gi wayiero maricho iwito mabeyo ipango kaka koro apango kaeni then itere frame weaving frame kisetere e weaving frame to iloso warps and wefts koro itimo weaving Nyisgi niya nikech adiera adiera ng'e ni noyudi ka nitie mane oseluoko nyaka magi moseluoki Magi koro. moseluoki. Koro nitiere moko ka. Nitie, mapok ma, oluoki. nitiere magi to oseluoki en mana ni pok Oh, asort gi oseluokgi. mapok oluoki bende nitie Mapok oluoki ema ni mapok piny. oluoki ema ni piny Magi oseluoki. eh, magi Koro ema oseluoki isort. koro ema sort Okay. Kisesort gi, koro isort gi according to rangi mopogore according to opogore. rangi mopogore opogore gi pattern bende madwa loso Eh. Gi nyaka gi patterns. Pattern ok an ema create sama weave no eh, kaka koro mae dong ineno Eh. eh. Kaluwore gi rangi kaluwore mantiere gi godo. rangi mantiere Oh, Eh. to adiera makende nitiere koda pogruok kata gi nitiere mae. pogruok kata gi moro no Oh. eh. Aneno. Lakini finishing kisetieko to nitie kaka iyuogi. Nitiere kaka iyuogi, wang'ado kuondgi gi makas. Ma ok orumo. Eh, ma pok orumo. Ma to ema oserumo. Ma oserumo. Kasesort ka, takawo gi masepango kae maber, tadhi godo e weaving frame kacha, tachako timo weaving. Koro magi gin piece masesort, abiro kodgi e weaving frame kae, mondo achak timo weaving. Koro mae weaving frame. Aketo gi kama tachako achaka. Koro chal ka gima isuko gi. Eh, koro chal ka gima asuko gi. Mano emiwacho motelo ni jal ma samoro ok oikore ne suko ok nyal timo tijni. Ok nyal timo tijni. Eh. Koro mana kiikri ne suko eka inyalo. Eh. To aneno kitimo ne twist ok en suko moro mar adek adek. Kata mar adek adek no bende inyalo anyala tim. Oh. Eh, mano bende timore atima. Pogruok en mane koro? Pogruok onge. Onge. Onge pogruok. Eh, inyalo timo adek adek no, inyalo twist pod odhi golo mana the same doormat. Eh. To dong' en tich matek, en tich manyalo kawi thuolo maromo nade? Luwore ni iloso doormat size mane. Eh, kiloso doormat size matin, to nyalo kawi 2 days kata 1 day kidhi piyo sana. Kiloso doormat ma medium, onya kawi 3 days. Kiloso maduong' kaka maniyuda godo cha, mano nyalo kawo 2 weeks. Maniyuda kaloso cha. Aya, we achiwni thuolo mar mondo mi itieke nyaka piny kaeto wakawe gi kanyo. Aya. Koro mae kaseloso kama mochopo nyaka piny, tachako weave koro kadhi kama. Weave be pod itiyo mana gi yie wich? Pod atiyo mana gi yie wich. Eh. Koro adhi across. To dinore nade malo kae nikech aneno ka jomoko samoro goga gi gimoro. Donge itimo atima gi lweti kama. Oh, itimo gi lweti yom. Eh, yom itimo kama. Eh. To bende ing'e ni Sara, akia ni e kinde ma bende ukawo ga yier wich ma kama, nitiere ing'e nitie ga weche mosebedo ka wachore mathoth e kor gwenge. Samoro an mana ka aneno ka aliedo tichoko wiya, akia kata ni itero kanye. Bende en gik mosebedo ka juki sama idhi Nitiere. kawogi? Eh, nitiere sana sana ka wadhi omogi e saloon kucho kata e barber shop nitie gipenjre ni to yier wiwa dhi kanye eh? Koro ng'enyne jomoko to tuonowagi. Oh. Eh. Mago jokinyozi? Jokinyozi nyalo tuoni ni yie wijegi itero gi kure. Eh. Giwe kata ni nikech ing'e ni Idhi juok itimogo bende juok. nitie. Eh. Eh. Oh. Eh. Ma koro kidhi to koro nyaka inyis ng'ato ni an e gik maloso. To kiting' kata mana samples, tinyisgi ni mage samples miloso samoro. Koro sana sana tinde ating'o samples ma kata gibe ginyiewo. Oh. Eh. Koro ka nachako to mano was the biggest challenge. Eh, ng'ato wanda ni eh, idwa dhi timo ang'o gi yier wiya. Samoro kaka koro in kaka neni kisuko ni. Tanyisi ni Sharon chieng' migonyo wiyigo. Miya. Miya gigo. Eh, idhi timo gi nade? Eh, Koso idwa jomoko bende ira? bende samoro da dhi suko. Itera ineno ka wiyi chieko matin. Eh. Aha. Eh. Oh. Eh, dong koro gineno in to idwa chako suko koso idwa timo yie wiya nade nikech oneno ka an to alielo wiya. Idhi timo gi nade? Eh. Ok en tich mosebedo mayot. Ok en ok oyot. Nikech Sara, ka waseneno process kaka itimo, nitiere mane wayudi ka nitimo. Ahinya nyalo mana terowa through the process maka, nikech akia ni mane ichako karang'o, nikech en tich mane wayudigo. Samoro inyalo mana leronwa. Aneno ka iduse, ichako gi ma brown malo kanyo. Mae nachako 3 days ago. Eh, koro adhi kode mbele. Eh, koro donge ineno kaka nanyisi wach pattern cha. Kae achako gi brown, koro adhi mbele gi black. Koro kamano kamano nyaka chop piny. Brown, black, brown, black nyaka piny. Eh. Ma koro ma en piece ma brown. Ma en piece ma brown. Eh. To ma marateng'. Ma endi marateng'. Koro kaped didwa gole brown gi black. Adwa gole brown gi black. To yier wich ma brown bende nitiere godo moromo? Eh, nitiere. Eh. To koro mano bende en mana kaka idhi godo mbele cha. Eh. Ma be koro adhi go adhiya mbele kaka nachako kacha. Eh. En na gima iruyo. En mana gima iruyo. To tije bende iwacho ni yot. Luoke yot, tuo bende otuo piyo. Eh. To ma koro korumo, ma mana samoro inyiso nyakwar Mgajwang' ni en yier wich moro maduong' cha, ma korumo tiko pesa adi? Mae korumo en siling 5,000. Siling 5,000. Eh. Ma en odiochiengi mar 4. Ma endi odiochienga mar 4. Manyiso ni nyalo tieko kode? 2 weeks. 2 weeks. Eh, to rumo. Oh. Eh. To koro ing'e nade design ma koro idwa biro go nikech ineno kaka ma koro en brown. Ikwano akwana gi wang'i koso? Nikech ok ane gik minyalo kwan. Gik minyalo kwan nitie. Oh, ikwano? Yeah, Oh. ikwano mondo mi opimre. Ama ka kwano tekni, an to anyalo kwane. But nitie ng'ama nyalo ng'iyo kama to neno ni Gi gini. wang', Koro gipimo donge apima. ikawo kata rula timesha godo. Eh. Mondo mi owuog pattern ma equal. Oh. Eh. Koro ikawo kata rula timesha godo kendo ichako imesha kamano kamano. Eh. Tidhi godo adhiya nyaka piny. Nyaka piny. To finishing bedo nade? Mondo koro Finishing? igole kae. Finishing dong koro iwa awa kama. Igolo gi agola e musmwende gi Mana kama. mos mos. Eh, mana mos mos. Piny kanyo bende igolo agola. Eh. Nikech moro naneno ka nitimo na finishing gi, Gi motimne binding. Gi ankara, Gi samoro ankara. wanya wabo mana nene tipo. Eh. Donge koro inyalo itwang'o ka. Oh, Itwang'o in charan. nyaka gi charan. Eh, charan nitie. Mano Mano timne gi finishing gi motimne ankara. finishing gi ankara en mae. Ah. To moro bende aneno mana ka uweyo aweya koro Koro luwore gi customer. Nitie customers moko madwa ni mondo owe aweya kama, moko bende dwaro ni timnegi finishing kaka koro tim ma. Koro kaka ma koro ma oliero oliero to bende aneno ka finishing bende otimne makare. Eh. Ma piny gi bende pod gin mana nini weave. Ma piny gi eki to magi nini fish leather fiber. Oh. Eh, magi. Oh, magi mag fiber mag rech. Mag rech. To Gi gin piny kae be. gin koro purpose gi ka gin piny ka en mar Dong koro en aena mana pattern tu. Maridadi. Eh, maridadi. Oh. To mar rech gi gin mosebedo treated ok en gima awacho ni kinyalo kata luoko mat to dung'. Ah, ok dung'. Oh. Eh. Aya. En aena pien rech mosebedo tanned maber. Aya. Eh. Okay. Akeni wachni nikech ang'e ni pod ibo dhi mbele twang'e iwacho ni ma gima nyalo kawi jumbe madirom kata mana 4. Jumbe 2. Jumbe 2. Nikech kawuono kone odiochiengi mar 4. Odiochienga mar 4. Ang'e kata mana kwadong' wabede ka ok to norum. Wachni mogik kwatieko chenro ma kama. Ahinya ahinya ne gik ma jomoko samoro wito, oneno ni mano en gima ojwang' ajwang'a kanyo ok nyal konyo ng'ato. Wachna mogik ka watieko chenro ni, en mana ni daher jiwo ji ni gimoro amora mineno oko, bed piny tipar ni gini kakawe talosogo gimoro. Donge gini anyalo loso ma aus ayud pesa. Nitie kata mana ngero moro mar dholuo mawacho ni alot mochaye matero kuon. Kaka koro pis mo ogonye wich madung' mowit cha. Be ding'e ni diluoke maler malos kode gima chal kama. Makelne Sara yuto. Sara yuto. Ma koro kelni yuto e kit ngima. Sara goni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok mitimo. En mana ni mbui bende untiere mbui mopogore. Untiere mbui internet. Wantiere internet. Oh, untiere spaces mage. Wantiere ki Google Women in Kisumu Weaving Doormat. Ibo yudo Sara. Oh. To namba ni mar ong'we yamo ne jok ma diher ni mondo tiegi, jok ma diher mondo promoti, ne jok ma dwaro nyiewo. Namba 90725 600 42. So dong Sara nyisgi ni kata mana kopogore gi yier wich, nikech jomoko nyalo neno ni yier wich. Akete godo doormat, dong ageno ni ing'e kata mana weave moko. Ang'e kata weave moko. Donge aya nyisi ka natiyo gi ginene fish leather fiber. Machwero from the fish leather. Mano bende aloso godo bathe kae. Gi piny kanyo. Anyalo kata tiyo gi nini gi waste mag lewni mowite ma ja charano osewito. Takwanyo mago be pod anyalo weave godo. Puoch gi pak ahinya kaluwore koda tich mitimo Sara, tich mano mar rito alwora, ikedo ne lela mano mar alwora yo makare Sara. Anyalo wacho ni ka koro yier wich emiloso godo mat, to yier wich en ang'o minyalo los godo kendo? Donge kase weave kaka koro aweave ni, ka ok adwa nobed mat, donge anyalo twang'e anyalo twang'o godo bag. Koro atiyo gi gima ase weave ni kaka material. Tang'ade design maber tatwang'o go bag. Mana kama nyakwar Mgajwang', geno mara ni iyudo puonj 1 2 3 ma bende inyalo kawo e chenro marwa okinyi ma kawuono. Seche ma bende samoro isegonyo wiyi, iseliedo, yier wich mineno kacha ma samoro okete taka, par ni nitiere kaka onyalo konyo ng'at machielo. Omiyo Sara tiyo kode e loso mwandu mopogore opogore ma bende isebedo kineno e TV ni kanyo. Koro okinyi ma kawuono ka nikia ni pis, yier wiyi, kopogore gi bedo e wiyi, nonyalo tiyo tich machielo. Kawuono dong ipuonjori. Chenro mar pok opogore en puonj ma bende pod wamedo somo. Sara naloso godo nitiere gwengegi mago mag Wathorego, Kajulu e kaunti mano ma Kisumo. Tiegruok bende ochiwo. Pok opogore tij lwedo kelo yuto. Omiyo we atieke gi kanyo, orituru masani. Pod antiere gwengegi mag Nyanza nyakwar Mgajwang' ka bende wasomo pok mopogore opogore. Warad kendo juma mabiro sa en chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi chieng' tich ang'wen mar juma ka juma. Chenro ma kama ikelo kod an Sharon Ong'aw. Oritiuru masani. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230, and 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy smarter bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Rumonga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Rumonga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Rumonga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Rumonga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni Bel Yawa. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Atanipigania nami nitanyamaza kimya. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako, dial star 811 star 343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Challenges nitiere ni ng'ato nochako kata ode, pesa odhi ong'adore ne e yore mar gedoni. Koro samoro osemiyi tich to pok oduogo kawo gigene, mano en challenge. Nikech in iketo pesa ni kanyo. Machiegni nyakura mag jwang'o yawre kamoro amora ma intiere ma en chenro mar mbako romo ka wachako kae kod chal mar fwambo. Adhi bedo kaka tayi e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango machiegni. Ka wachako gi magi mwamiyo pek kawuono madhi loso weche manyien, wachako kanyo ni duond bura mano mar Safina Party odiochieng' ma kawuono geno lando lokruok mano mabiro e tend duond burano. Odiochieng' ma kawuono kochakre saa 3:30 wadhi bedo ka mar ng'eyo ni nyaka sani to chung' e yo machal nade, lokruoge gin mage. Wang'e ni nyaka sani ogai mar duond bura ma kamano ma bende Paul Mwite kaachiel koda ka jalar kom jatend piny Kenya yiero mokalo ma bende osebedo kanyo ka chalo wang' Safina Party mano Jimmy Wanjigi kaachiel koda ka jalupne ng'we laro komno mar tend piny Kenya wakili Willis Otieno. Gin moko madhi bedo kar kacha kaachiel koda ka jokanyo mamoko wadhi bedo gi thuolo mar winjo maling'ling' mantiere lokruok e telo ni to chal nade. Mano wach moluni kawuono dhi loso weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ich welo kod mano mar oimore kawuono chieng' tich ang'wen. Kamachielo nyakwara Moge Jwang' dhi bedo kae bende ka warita ne twak mar duond bura mar DAPK mano lendo mogol kod jagoro maduong' e duond bura Dr. Eseli Simiyu kowacho kanyo ni twak dhi bedo odiochieng' ma kawuono kochakre saa 5 mar okinyi ka gintiere e log tich margi mayudore kar dak ma Karen e kaunti ma Nairobi. Kanyo gidhi bedo kanyo ka giketo ayanga mano jachung' kata madhi laro kom mano mar kar chung' bura ma Malava ma bende nyinge Seth Panyako ma bende dhi bedo kanyo ka ochopo e bura ma kamano. Kotenore kod weche mamoko bende mag yiero ma adundo gidhi bedo kanyo ka gilere achiel kachiel. Wadhi bedo kae ka waluwe mar mondo mi wakoni gi kuku mare ni to wechegi chal nade. Mano matimore e kaunti ma Nairobi kae duond bura mar DAPK mano Democratic Action Party of Kenya. Mathoth nitie kanyo kora Moge Jwang' jogo ma nie ng'anyo nurses jofwambo mago e kaunti ma Siaya luwo chal mar wach kotenore kod ng'anyo mag nurses mano e kaunti ma Siaya. Mano ng'anyo mano ochako odiochieng' manyoro wamedo luwo mondo wang'e ni ywak margi maduong' to en mane. Mano mantiere kar kanyo achiel kachiel nyakora Moge Jwang' kwamedo mana luwogi. Wadhi kama chielo kawuono nitiere romo no mano mar arita kwe kata jukwaa la usalama tielo no ma bedo ka itimo e kaunti ma Kisumu. Maling'ling' mwayudo kawuok kuom jofwambo mago mantiere e kaunti ma Kisumu en ni jukwaa la usalama 42nd edition mano dhi bedo katimore e kaunti ma Kisumu. Ka kawuono dhi bedo kacha mokwongo ka ichiwo kacha security briefing mochako sani okinyi ma kawuono saa 3 mano mitimo kata kod county commissioner mano ka gintiere county commissioners boardroom. Kaeto bang'e giyud thuolo mar romo kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o mano saa 4 saa 4:30 mano ang' gibedo kanyo gi twak achiel kachiel ma gidhi bedo kanyo ka gintiere iwacho ni ID mobile registration mano gidhi bedo kata ka gitime yo machal nade. Kaeto bang'e gintiere town hall meeting mano ma gibedo ka giluwo ni kendo dhi bedo kae ka wakoni are saa 5 mar okinyi ma kawuono. Jofwambo mago nitiere e kaunti ma Kisumu madhi yudo thuolo mar twak kodgi achiel kachiel mar mondo mi gikonwa ni ikruok ma kama to choponwa e yo mane. Mano wach moro madhi bedo kae ka wamedo mana luwo ni kawuono ni nyakura Mojwang'. Romo no dhi timore Tom Mboya Labour College kawuono. Jogo mogwel mondo mi ochopi wanyarang'ane achiel kachiel kanyo to gibiro e yo machal nade. Magi weche mapod nitiere kar kanyo kura Mojwang' wamedo luwo ni nitie masira mar apaya motimore maber e kaunti ma mane kaunti no mano ma Migori. Kawuono wach machopo kar kae mokelwa ka kod Jo Juma en ni masira mar apaya no okelo lal mano mar ng'at achiel ma bende owacho ni jogi gin jok ma ne nitiere e nyamburko ma bende nyaka sani yangore ni ng'at achiel owito ngimagi. Ma wach madonjo kar kaka wuok e kaunti ma Migori. Ng'at achiel otho ka ji mamoko bende oyudo hinyruok e masira mar apaya alwora ma Mabera. Wamedo luwe kendo ang' wakoni gi kuku mare gigo wamedo mana luwo achiel kachiel nyakwar Moge Jwang'. Nitie mathoth mapod nitiere kar ka wamedo luwo ni kawuono jatend migawo mochung' ne weche mago mag omenda pacho kae John Mbadi dhi chopo e nyim od bura. Oduoko penjo kotenore kod nyiepo e mbui kata e-procurement. Penjo mantiere kar kanyo ma idhi duoke wadhi bedo kacha ka wakoni ka ang' odonjo wadhi yudo thuolo mano mar koni mano achiel kachiel ang' walernige e yo makare ka ang' ochopo e od bura odiochieng' kawuono ka ang' wayude. Nyakwara Moge Jwang' awacho ni ka ang' bed giko marwa ka wakelo ni chenro gi mar chal mar fwambo Mano wabedo kaka waluwo ni kawuok e counties mopogore opogore kendo wadhi bedo kae ka warito nenogi ni ka gichopo e mesa mag weche manyien wadhi bedo kae ka warango gi achiel kachiel. Mano ema kelo e giko waweye lwet Sharon Ong'ao madhi bedo kae ka keloni chenro mano mar mbaka oromo kaka nwatwak higni 3 mar jatend piny Kenya William Ruto osedhach nade wechegi mag rango ratiro ma imiyo oganda kaachiel koda kaka obila osebedo ka timo tijegi. Wadhi bedo kae nyaka Mojwang' ka waluwogi achiel kachiel e chenro ni mar mbaka oromo. Kwagoyo mbaka kodi nyaka urom kacha saa 5 mar onyango. An oriti masani ang' warad kendo chieng' machielo ka wakelo chenro mar piny kod mbaka oromo. To sani chenro pod dhi mbele. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, oriti masani. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Ever growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now, the question and how it spills over to the economy is we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Awacho ni weya, kori koda, awe. Rajiv! Mano dong' e duond pari? Ah, an atemo wacho, mano dong' e cultural consultant. Sakasa iluongo mana jaodi. Iparo ni en ng'a? Iparo ni en Superman? Nyako ni iparo ni jaode no en Nyasaye? Nyasachino to koro nitie kanye? Jaodi? Ha? En kanye? In koro dak iluonge? Naparo ni ma nyathini to kari dwa kwale. Dwokuru nyathino piyo piyo. Ok inyal winjo gima nowacho ni? Awacho ni mondo imiya nyathino piyo piyo. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakorongo jwang' dakika en 23 tok sa 3 mar okinyi. Machiegni twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Kamwacho ni sud machiegni mondo wago mbaka. Mbaka mabende dwaro go Nyakorongo Jwang' otenre kod tend jatend piny William Ruto. Norwako higni 3 e apis. Mano chieng' tarik 13 dwe mar 9, mano juma mokalo. Nyaka sani wasebedo kwang'iyo okenge mopogore opogore kaka tende osebedo katimo. Okinyi ma kawuono wang'eyo na ratich oganda e pacho ka. Ratich oganda osebedo ka dhach nade e sirikand William Ruto. Bende wang'eyo ni nitiere koda katiba kata mana pend chike ma pacho ka. Kisomo kare mar 32 nyaka 37 nyaka Mgajwang' loso kotenre kod kidienje mopogore opogore mago mag human rights, ratich oganda. Takini tende William Ruto osebedo ka dhach nade. Ang'e ni mathoth osebedo ka timore e pacho ka e kind thuolo mano mar higni 3 nyaka nokaw telo e higa mar 2022. Ote ioronwa lai magwa mag ote machuok 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda bende yudowa achiel kachiel. Tudri kode mbui maga an owuon iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono antiere koda yawuot Luo 2. Antiere ka kod Peter Agoro. Peter Agoro en jaked ne ratich oganda e pacho ka. Agoro, arwaki ni machiegni, geno mara ni chako odiochiengi makare. Erokamano kuom rwakowa ka Sharon. Ne nyikwa Ramogi Ajwang' oyawre uru, warwakou e budho. Erokamano ahinya. Kopogore gi Agoro Nyakorongo Jwang', bende wantiere ka gi Samson Omondi ma bende en jalup director ka duol makedo ne ratich oganda KNCHR. Samson, arwaki ni machiegni, in minyalo kawo thuolo mar moso oganda. Sharon, erokamano kuom gwelowa e budho. Wamor kuom biro kendo warango kaka wabiro goyo mbaka kod nyikwa Ramogi e weche mag ratiro e pacho ka. Erokamano ahinya. Makoro ka opogore gi jalup director, geno mara ni koro aluong ne gin kedo ne ratich oganda. Yes, mano e gima timo wuok otieno, wuok odiechieng' nyaka otieno pile pile. Nikech Kenya National Commission on Human Rights en nying mabor. En migawo mane noket kod sirkal mokwongo e higa mar 2002. Inyalo paro 2002 nene wayudo lokruok e Kenya. Kanene wayudo sirkal manyien mar NAC. Sirkal mar NAC kane nobiro to nene ji nene mor, so nene ji dwaro pogruok. So achiel kuom migawo manene oket nene en Kenya National Commission on Human Rights. Commission kane niketo tije nene en tij rango kaka ratiro mar dhano orit e pacho ka. Now kanene wayudo katiba manyien 2010 to wakawo Kenya National Commission on Human Rights ba waketo e katiba ni. 2002 nene okete kaka statutory body manene obedo created an act of parliament. But kanene wayudo katiba manyien to commission omed teko. So wabeti katiba oro omiwa tich mar rango kaka ratiro mar dhano nie pacho ka. To en tich mwasebedo kwatiyo from 2002 kaka nene wayudo katiba 2010 nyaka kawuono. To en tich mwatiyo ka wariwore kod migawo mang'eny mag sirkal kata migawo mok mag sirkal. Watiyo kod joma waluongo ni human rights defenders, watiyo kod joma rango ratiro mag dhano kaka owadwa Agoro. So watiyo kod ji mopogore opogore. To kirango katiba, ahero wuotho kod katiba nikech mokwongo tich maduong' mar sirkal en rango ratiro mar dhano. Sirkal rango ratiro mar dhano, ratiro mar somo, ratiro mar chiemo, Ratiro mar wuoth, ratiro mar kikruok gi jomoko, ratiro mar gimoro amora en tich ma watimo nadi momi sirkal kendo omi sirkal kod katiba. Kanene waketo katiba wa 20 2010 to wakawo a whole chapter iluongo ni chapter 4 of the constitution. Chapter 4 mar katiba ni oketo ratiro gi mang'eny kabisa. Kendo kirango other parts of the constitution to keto yore monego bed nu sirikal rito kodo katiba no. But now kibiro machiegni ka wayudo 2022 wayudo new administration, the Kenya Kwanza administration, to Kenya Kwanza administration omiwa manifesto mondik maber ndi kod areas mopogore opogore. To preamble mar manifesto mar katiba jalup jatelo by then ne en jalup ker. Jalup ker ma kanene indiko manifesto nowacho ni tije maduong' biro bedo rito katiba. To katiba korit to nyiso ni kirito katiba to irito ratiro mar dhano. To higni 3 down the line bang' bang' telo ni yudo kawo bang'e gikawo telo ok wan kod record maber ahinya. Ok wan kod record maber ahinya kaluwore kod weche mag chiemo, kaluwore kod weche mag skul, kaluwore kod weche mag osuptal, kaluwore kod weche mag arita kwe, kaluwore kod weche mang'eny. So verdict ma kawuono en ok watim maber ahinya e rito ratiro mar dhano. Erokamano ahinya. Ng'ino Mundi kodhi nyime gi twak ma kama ibiro bedo kinyisowa ni kidienje mage ma bende ok watim maber. To gima mor ne ni okinyi ma kawuono in kanyakla koda Agoro untiere koda katiba. Ma kapo nono ni wabayo yo matin to wang'i anena ni katiba. Katiba wachang'o. Samoro Agoro e sirikand jatend piny ka koro orwako higni 3 e apisi kor ka kori. Ineno ka ratich oganda osedhach nade? Sharon, sirikand ni kane Ruto campaign mondo ekete e telo, kaka Mr. Omondi owacho, ne nitie policies kata manifesto mane ouso ne jopiny. To achiel kuomgi en ne nowacho ni nitie gik moko mane timore ndalo regime mar Uhuru Kenyatta ma en jalup mar ker. Ma iyudo ni ati kane nitie maandamano to ji ninego, to jomoko be mane balo gi sirikal e paro niyudo River Yala. To Ruto no commit ne jo Kenya ne kobedo president kogone kura to odhi tieko wach mar nek aoyaye, odhi tieko wach mar ji lal, kendo odhi tieko wach mar sirikal tiyo gi criminal justice system mar mondo mi osolve political issues kata gi joma opogore kode e paro. Nyaka sama wawuoye ni e gigi mane Ruto owacho mag ratiro mar oganda anyalo miye E. To kamiye E an gi e scorecard mar E ni wang'iyo kaka Ruto handle protest nikech is the head of executive. Matiende National Police Service gi other institutions gin e bwo William Samoei Ruto. To ka wang'iyo Article 37 of the Constitution of Kenya 2010, oyiene ratiro dhano ratiro mar ng'anyo ka girito kwe. To nwaneno kendo waseneno kinde mang'eny ka ji odhi e ndara to jomoko onegi, masani wawuoyene to joma nonegi gi pok waneno ratiro moro amora kata justice kobedo served to them. To be waseneno ka nitie jomopogore kod sirikal e paro ka itiyo gi these state machineries including National Police Service mar frustrate political opponents. Mago gik moko onego bed ni timore e democracy nikech in democracy en telo ma jopiny ma people participate in governance directly or indirectly ma onge ng'ato ang'ata monego bed ni tamo ng'ato ni ka in gi paro moro ni to jatelo ni ok dhi maber oyieni pogruok kode e paro to mano ni e chik. Mago gik ma Ruto pok orito. Koro aneno ni Ruto ne nigi weche maber kabisa, ne en gi wuoyo kod promises ne gimit kabisa kendo gimit winjo. Koro score in terms of wuoyo mamit, Ruto score A. But in terms of delivery gik mane owachogi, ose score E. Ma koro Onge gima kimi- osetimo. inyiso ni onge gima osetimo. Onge gima- Gimoro amora rach. Ineno nyathi nyalo score E na oyudo below 19. Matiende maybe in that scorecard oseyudo 18. Koro nitie gik moko motimo yes matin but the, ok one ok en e standard kata human rights standard global standard mo expect ni Kenya onego bed ni bede ok en kama ne wantie nikech kane To Ruto dong' kata ma koro imiye mana kidienje ma nikech ratich oganda to nitiere kidienje mopogore opogore. Michiwo no iwacho ni Article 37 mawacho ni iwacho ni rights to freedom of association. In terms of development, ineno human rights, development itself should be based on these human rights. So it's an aspect of development. Human rights itself and development. Koro nitie this other aspect kaka wawacho ni right to health. Ma wawuoye Article 43, this social economic rights. To wang'e ni to health standard ma Kenya kane Ruto kane pok obedo president 2022. Japiny kaka Sharon kane dhi osiptal nithiedhi gi pesa adi? To sani ithiedhi gi pesa adi? Adwa nyisi ni ati national government is in charge of this national health policy. Sani ka wang'iyo our health sector, kata gimiwacho ni SHA ni is still not working for many. Joma ng'eny SHA ni is just a story. Ma they are yet to experience ne to en gi benefits mage. Kidhi dala, king'iyo health facilities, national health facilities. Nikech these referrals, they are in, under mar national government. King'iyo Kenyatta National Health Center ka is a good example. Be wan gi yath moromo. To ang'o miyo pod wang'eno ka dakteche dhi e ndara? To kendo ka wachako wang'iyo yore mar somo nikech Ruto nowacho ni odwa ni mondo wadhi kaka Singapore. Ok inyal bedo Singapore ka lecturers jomonego bed ni are leading in impacting innovation skills in our learners ni e ndara. To ok be wanyal bedo industrialized nation ka education sector sani capitation ma school nobedo reduce Sharon. Matiende nyathi monego bed ni imiyo buk achiel, buk ariyo, sani biro yudo buk achiel. Koro in terms of education sector, ok wadhi maber. In terms of health sector, ok wadhi maber. Then economy generally, gima japiny dwa ng'iyo ni to ka Ruto ne pok obedo president 2022, mafuta ma ing'iewo mar tedo, lita achiel ne en pesa adi? To sani Sharon en pesa adi? Petrol 1 liter ne en pesa adi ka Ruto ne pok obedo president? Sani en pesa adi? To be wan gi pesa e ofuku kaka Ruto nowacho ni this model was bottom up. Erokamano ahinya. Aparo ni maka maka gi kanya goro nikech ang'e ni kwadhi nyime gi lero kwadhi nyime gi lero kidienje mopogore opogore ratich oganda ang'e ni pod wantiere gi thuolo. Erokamano. Motelo Omondi niwacho kanyo ni nitiere rem ma bende piny owacho osebedo ka chwalo mano e kedo ahinya ahinya ne ratich oganda e pacho kae. Gin kaka mage? No, aparo ni wan kod rem mang'eny to adwa ni mondo abase argument na e commitment manene jatend piny omiwa e manifesto mare. To kiyiena tabo somo gima manifesto mar jatelo nene owacho. Manifesto mar jatelo kirango page 60 ne ondik ni governance. Nene ochiwo commitments on fundamental rights and administrative of justice. To ayie kod Agoro gima owacho ni kanene jatend piny biro, jatend piny nene obiro ka nene owacho ni kuma nene wawuokie nene rach. Kuma nene wawuokie nene rach nikech nene inego ji, nene itweyo ji, nene itiyo kod state institutions. So en kanene obiro to nobiro timo ang'o? Nene obiro loko magi. So namba achiel manene owacho en ending police abuse, especially against urban youth, through enhancing police oversight, IPOA and NPSC, and creating an ombudsman to monitor human rights violations. Madhowa wacho ni neno wacho ni kodonje telo to gimobo deal go en police ma osebedo ka chando ji, police ma mako nyithindwa, police ma nego ji hoyaye, police matimo kidnapping, police matimo ang'o, mano biro rumo. Kendo obro miyo teko motegno ne institutions ma katiba create, machiel kuomgi en National Police Service Commission, to moro bende iluongo ni Independent Policing Oversight Authority. Kendo wacho ni obo keto gin moro ma iluongo ni ombudsman ma tije en rango ni human rights violations otim odil kod nade. So kiyiena wago mbaka mano mokwongo. Aparo ni gima waseneno higni 3 mokalo, waseneno namba mang'eny mogik kuom youths ma oseneg ka odhi e demonstrations, kuom youth ma osemak hohehahe ma kizungu luongo ni kidnapping. To kidnapping kaka wang'eyo, kidnapping itimo mana kod criminals. Sirkal man gi democracy, man gi rule of law, man kod institutions ok nyal timo kidnapping. Waseneno ka joma owuok madhi exercise ratiro margi, Article 37 ma owadwa Agoro wacho, waseneno ka ji oneg. Waseneno ka, and I think administration ema wasenene ka nyithindo otho, nyithindo ma oneg kod lisasi. Kendo en tho mag joma ok tim demonstrations. Ng'ato iyudo ni lisasi oyude e ode, osomo buk, ng'ato nende ni bus station, otho kuro, ng'ato nende ni kure. So iyudo ni gigi duto, particularly on that, kwarango just holding police to account, mano osetamre. Kendo waseneno ka ji mang'eny wito ngimagi. To institutions mobedo established kaka National Police Service Commission, aparo ni usebedo ka run stories ka nego lweny magin kodo kod National Police Service i weche mag recruitment, i weche mag payroll, i weche mag rango ang'o nang'ono. So institutions ma wa create ma katiba oketo nonego bed ni rito ratiro mag dhano ok tim maber niwach they need the support of the executive in one way or the other. Also they need financial independence, mago ok timre. So number one, mano ok tim maber. Namba 2, neno wacho nu obo namba 2 en ending all forms of extrajudicial executions by security agencies and establishing the Coroner General's Office as per the National Coroner's Service Act of 2017. 2017 nene ne wasebedo kwa go lweny mondo wabed kod office mwaluongo ni Coroner General's Office. Gimomiyo ne wadwaro office mar Coroner General en nu Kenya wasebedo kod thoe mang'eny kabisa e police custody. To wasebedo kod thoe mang'eny kabisa ma obedo attributed ne police officers. So kanene wa gore ba wayudo National Coroner Service Act 2017, to nene wakele kod another act ma bende waluongo ni Prevention of Torture Act. To acts ariyo gi nene onego bed ni iluwo kanachiel. Now from 2017 nyaka seche manene President Ruto donjo e telo 2022, act ni nene pod ok obedo pok ochako tich. So commitment manene ochiwo en nikech history mane wan kodo manene ji enego extrajudicial killings, jomoko tho e police cells and all that, wabo bedo kod obo obro strengthen, obro establish kendo bedo strengthen, kendo wabedo kod Office of the Coroners General. Ma tho athoya ma otimore e police cell, tho motimore ma extrajudicial executions, mago duto ibo rang kod an independent entity. Waseneno Ojwang kotho nyocha e police custody. To tho mar Ojwang I think was the only one manene ji ong'eyo. But almost on periodic basis, kech bang' Ojwang and even before Ojwang ji osebedo ka tho. Extrajudicial killings of course have been the order of the day. Ji pod tho as we speak, ji minego ma ukia ni tho gi owuok kure. So again, on that score, maneno commit to the manifesto, again, pok watimo maber. Mar adek, nene owacho no establishing a special tribunal for gross human rights violations and enforced disappearances, including by police and military actors in northern Kenya. And northern Kenya ni noketi bracket. The reason why noket northern Kenya in bracket en niwach northern Kenya osebedo kasafa, osebedo kod cases mang'eny kabisa mag extrajudicial executions kod enforced disappearances nikech weche mag terrorism. So neno wacho ni kodonje telo to bo establish a tribunal. Ma tij tribunal no biro bedo ni e orango ni joma police oselalgo, joma military oselalgo, joma osetho. Ang'o ma onego bed ni itimo nigi to circumstances mage manene onego ma gilalie mondo wane kaka wakonyogi. 3 years down the line, special tribunal no onge. But adwa connect manigo kod two things. Mokwongo, adwa connect e kod wach Truth, Justice and Reconciliation Commission manene obedo established in 2008 bo submit report mare to National Assembly, ma report no up to date has never been implemented. But closely linked to this is wach mar compensation. Irango nyocha kanini lweny obet, jotho, ang'ang'o timre, to rais owacho no oketo together a panel of experts. Agoro nyalo wacho wach panel of experts maybe mohinga matin, but now wach panel of experts donge sani nie court. But one of the things manene wapenjre nu, kik establish a panel of experts matije en mana rango victims of police brutality kende. Gima nyaka wawinjre waduto en Kenya wasebedo ga lot of victims of human rights violations spread across the board. So ok inyal kawo victims mag police brutality timigi a special category, because we also have other victims. We have victims of evictions, we have victims of political assassinations, one called victims of all kinds of victims. Maduto te dwa chudo. Maduto te dwaro chudo. So kikawo a special category to create manigo, magi ema wadwa rango, that is one. But number two, it's also within a time frame. Kirango kaka ne TJRC otiyo, kane TJRC otimo report mare, TJRC was from the day we got independence to chieng' manene wabet kod post-election violence. Nikech TJRC nene wacho ni wan wasebedo kod a lot of historical injustices. To historical injustices ge momiyo warangore kok waherore. We are always looking for the slightest opportunity mwanyalo gore go. But TJRC otiyo ba oketo ripode mapok obedo implemented up to date with good documentation. Then koro iwacho nu ikelo committee of experts. Mokwongo idwaro ni giti odiechieng' 120 kende. I think that is one. Mar ariyo, imiyogi a very specific mandate. Idwa ni gideal kod victims mag ang'o? Mag police brutality kende. I mean, you are discriminating. Okay? Victims moko gi wabro tero gi kure. Okay? To chakre higa mar 2017 kende. Koro Kende. nyiso ni higni 2016 kadok chien. Yes, mago ng'ama deal go. Nikech government, sirkal, you can't say ni mago ok neno timre ka an aonge power. Gin magi, achako go mbaka kawacho ni tij sirkal maduong' en rango ratiro mar oganda. To sama orango mar ratiro mar oganda, Article 10 kanigo omiyowa gimiluongo ni national values. And there are many: transparency, accountability, non-discrimination, rule of law, everything. So sama irango ratiro mar oganda, nyaka i-apply gima katiba wacho. To ok inyal kawo moko ni miyo special category, to moko go tiyo iweyo. So those three I've described, ineno no, all of them, Agoro ochiwo i. An ok abi chiwo mara, but I mean we can, jowinjo nyalo wacho, nul kaluwore kod gik moko adek mokwongo mane nochiwo commitments, and I've dhi through all of them as we proceed. To mondi Wan kanye? Isiro aput mabende nochuogi mano mar ng'iyo oganda mabende noyudo hinyruok, moko noyudo lal kokalo e lwet obila, moko bende notho chakre higa mar 2017. Aput mabende notelne kanyo kod Makau Mutua. Ne gichamo nyaka muma, ema ni sani doho maduong' nochungo okang' makamano bang' ja Kenya moro ringo e kot. Aput no weche ne ng'eny. Nikech aput weche ne ng'eny nikech aput weche ne ng'eny niwach mokwongo ok inyal miyo special consideration only to one group mokwongo. Nikech iwacho ni joma idwa chulo gin joma from 2017 to date. To date. Before 2017 watero gi kure? Watimo gi nade? Mar ariyo, iwacho ni joma idwa deal go gin jo police ang'o? Brutality kende. Wang'eyo e Kenya ka ni go wan kod a series of human rights violations on weche mang'eny. Ma police brutality is not just en achiel kuomgi. So moko gi itero kure. Mar adek, imiyo gi ndalo 120. TJRC kane notimo tije, TJRC ne notiyo for higni 3. Kandiko mana report. Kandiko nodhi throughout the country bo mo collect statements 40,000 40,000 joma ne notimo submissions ba mago obedo synthesized into report. Buri tiyo ndiko report magin volumes adi 4 on different aspects. So aparo ni gima jatelo onego bed ni timo is to just go back and have a reflection and say, Inka, what do I deal particularly on issues of human rights violations? And you want to deal with compensations, particularly. Can we go back? Wanyalo dok chien mondo warang karang'o. But now the other thing en nu ngima dhano ok inyal chulo. To ka warango wach mar compensations, to nyaka warang compensations in a broader sense. Nu, it goes beyond money. Ok en pesa kende. Nitie mokwongo gimiluongo ni acknowledgement. Nyaka sirkal yie nene watimo makosa. Apa ni nyaka kawuono pok waneno ka sirkal oyie. Although gik motimo nyiso ni giyie, but just coming out and saying no, we acknowledge ne notimore marach, that has not been done. Erokamano ahinya. We wawinjo anena kuom Agoro bende. Agoro kaluwore kod aput ma bende koro nochuogi mano mar timo chudo. Ne jogo ek manoyudo lala kanyakla kod mago manoyudo hinyruok gi thoe mopogore opogore. In akia ni pachi nang'o kotenore kod mano? Sharon, panel mane William Ruto loso, ka wang'iyo Article 131 of the Constitution of Kenya, President as the head of state en gi mandate mar keto jo Kenya e yor kanyakla. En be en gi mandate ni ka nitie issues of this kind of violations, en role ne mondo mine to wayudo remedies machal nade. King'iyo Victim Protection Act 2014, nitie mechanism mar compensation in the event ne ati nitie violations, nitie remedies kaka these people can be compensated. Ayie gima Omondi owacho ni it's not only about pesa, chulo jogi pesa. Wawacho reparative justice. Bo wanyalo bedo gi reforms mondo this kind of violations kik chak timre kendo. To wang'iyo ni to president onyalo, ing'e ni ng'ato nyalo timo gimoro, nopuonja gimoro in philosophy, ng'ato nyalo timo gimoro maber kabisa, but motive mare is not genuine. Nikech wang'iyo ne to gigi no, gik ma Ruto wacho ne panel, yes, I support wach mar panel ni, nikech konyalo timo gik ma president wacho, mandate mane obiro godo ni mondo jogi victims gi obed identified by this expert, mondo migi apart from compensation gibi gi reforms ma involve nyaka jopiny mondo ng'i ni to ang'o ma wanyalo timo mondo mi king'iyo relationship mar jopiny gi police, Sharon, as at now nitie bad blood. To bad blood ni en gima kele en kaka our police service pod gin gi that colonial mindset ne japiny en ng'ama onego bed ni ochalo wasiki ni kidhi e police station to nitie gimoro ma chon kane idhi ka police, jina yako nani, umekuja koro gin pod gin gidwa mane gi scare people away, ok gin gimoro ma friendly policing. Mano e gima onego bed ni no, yes, Rome was not built on a day. At least it's a good step forward. But what is the motive? Omondi owacho gimoro kama ber. Nitie this Coroner's Act, nitie Prevention Against Torture Act. These acts gin gi positive, in fact, the kaka ne gibedo drafted, kane wanyalo just implementation. Sani ane court, in fact, just based on those act, two acts, mondo mi wa operationalize this act. To if president as the head of executive, timo ma already en godo gi, otame. Aparo ni motive mare mar loso panel, panel ni to ber, but motive mar Ruto, I believe that is not genuine. Nikech ka en genuine, do chako timo gimonyalo kapok odhi wacho gima ogombo timo. To kinde mano mi panel ndalo 120 mar ng'iyo buche chakre higa mar 2017 nyaka higani. Ineno Sharon, wawacho adieri ne kening'iyo after 207 post-election violence, ne nitie victims of post-election violence. Moko kuomgi nochul to moko ne ok ochul. To gima ne kelo gimoro aina ni ne onge a clear framework mar chulo jogi. To kane wang'iyo framework mane Ruto biro godo ni, nober as compared to manotimore post 207 election. Ne iyudo ka macha was just political tokenism. King'e ng'ato, tibiro miyi gimoro. Ka in jaluo kata in kabila mane, to nimiyi. But mar Ruto ni kada en gi a good motive, to aneno being ne ati nobiro gi framework ma people were, ne ji dhi bedo piny to wago mbaka ka wang'iyo ne to reforms gi nyalo bedo nang'o. No nyalo bedo gima ber. But gima question, is it genuine? Ma I believe is not. Erokamano ahinya. Nyakorom Gajuang' achiel kuom chal mar fwambo ma bende nyaoda Cleophas nokelo en kotenre kod jiwo arita e kaunti ma Kisumo. Jatend migawo mochung' ne weche mag arita Murkomen osebedo ka luorore e counties mopogore opogore chakre juma mokalo nitiere gwenge mag Nyanza. Jumani bende pod entiere gwenge mag Nyanza ka otayo weche motenre kod arita. Odiochieng' manyoro nwanene ka entiere kaunti ma Siaya. Odiochieng' ma kawuono inyisa kanyo ni Murkomen oseyuoro entiere kaunti ma Kisumo kama bende obiro bedo kobago rombe mopogore opogore kod jogo eko ma bende otelo ne arita kwe. Wang'e ni obiro bedo koromo gi gavana, obiro bedo koromo gi ruodhi, jogo eko ma bende osebedo kanyo arita e kaunti ma Kisumo. E tipo ma bende inene wang' jowi mari gi sani. Wawinj ane gino ero ma bende dhi nyime ka nyaka gi sani osechopo e kaunti ma Kisumo. Nyakorom Gajuang' mana kamano, mano kanyo chopo, mano mar jatend migawo, mano mar arita kwe, mano Kipchumba Murkomen e kaunti ma Kisumo, kama bende oseyuoro kendo ineno kanyo ka odonjo, mano mar dhi bago rombe mopogore opogore kod jogo eko ma bende osebedo ka nyayo arita. Ineno kanyo kotere otene kod county commissioner mane alwora ma Nyanza Flora ni kanyo. Wawinjo ane gima dhi nyime gi sani. General Stout! Present arm! Guards! Shoulders arm! Guards! Orders arm! Good morning, sir. Good morning. The quarter guard is formed up and ready for inspection, sir. Guards! Shoulders arm! May I have a permission to dismiss the quarter guard, sir? Permission granted. Thank you, sir. Guards! Number one post and fast! Remain out to the guard room. Dismiss! Aya, nyakwar Jwang' winjo kanyo ni parade osebedo dismissed. Kata kamano, mano gin rombe mopogore opogore ma bende Kipchumba Murkomen osebedo katimo e gwenge mopogore opogore ma bende itiso kaka jukwaa la usalama. Odiochieng' ma kawuono jukwaa la usalama oter e kaunti mano ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu ineno kanyo jotelo mopogore opogore mago mag arita ma bende oyuoro kendo rwako Murkomen e kaunti ma Kisumu. Jofwambo bende nitiere kanyo ginyagore mano mar kawo tipo makare. Nyakwar Gajwang'a, weche ma kamago jofwambo mago e kaunti kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo nitiere kono, obiro bedo konyisowa maling' ling'. Odiochieng' ma kawuono kintiere e kaunti ma Kisumu, jogo eko mabedo biro bedo koromo godo bende oriwo nyaka gavana e kaunti ma Kisumu mano Ngire Anyang' Nyong'o. Kaduoki e chenro mar mbaka oromo nyakwar Mgajwang', dakika odong' mana machuok, dakika 3 kapok oromo saa 4 mar okinyi. Akaw yo matin waduog gi twak marwa, kik dhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuomi. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Hatutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny? Kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber? Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Challenges nitiere ni ng'ato nochako kata ode, pesa odhi ong'adore ne e, e yore mar gedoni. Koro samoro osemiyi tich to pok oduogo kawo gigene, mano en challenge. Nikech in iketo pesani kanyo. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hello, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa ni papo Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Oh, nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho, Pato akanyi leo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato ochul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakorongo Jwang' machiegni e okang' mar ariyo wadhi nyime gi twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Kiny ma kawuono wang'iyo sirikand William Ruto, telo mare ratich oganda osebedo katimo e yo machal nade. Narwako ote magi, lai magwa mag ote machok 2 3 6 0 0 mbui magwa mag oganda bende iyudo twak ma kama achiel kachiel. Asoma ne moko kuom ote ma bende nitiere ma bende isebedo kioro kapok wadhi nyime koda twak marwa. Samuel wuod Amani iwacho ni imosa iwacho ni amosi jafwambo Sharon. Kaka pile isebet mos kod familia mari. Haya, ote mari en mane? Iwacho kanyo ni mana kanyalo ng'iyo ote mare. Iwacho ni ratiro marwa kaka jopiny ok osebedo ka idewo kendo sirikal kod obila osebedo ka rocho ratich joma onge. Kendo iwacho kanyo ni to kama iterogie bende iwacho ni gima itimonegi bende onge. We need our rights back kaka jo Kenya. Iwacho ni mago jok ma bende osebedo ka ithiro aparo ni ratichgi ok osebedo ka yudo ratichgi yo makare. Wuod Mili iwacho ni me Onyango Alan wuod Nyagopar. Iwacho ni into ok ine gima telo ni timo sana sana. Koro gima medore iwacho ni gima medore broad based sani ok wachi timbe arita onjawre mang'eny. Nyasudan wacho ni Sharon oyore uru kanya mos ni welo. Ratich oganda nowe rit chon. Wan wadongi wadong ni waritre kendwa. Iwacho ni gimoro litni. Iwacho kanyo ni Murkomen otimre nade. Murkomen wacho ni japiny kolo ne polis mafuta to mano ok en mibadhi. Pesa ma japiny chulo kara dhi kanye. Sirikal iwacho ni maduoko piny mafuta to ema medo mafuta. Chieth iwacho ni chiedhre nade ka aparo ni gin mana weche motenore kod shida makoni kod kocha bende kotenore kod sekta mano mar weche mag thieth. Aparo ni wamake mana gi kanyo ote mopogore opogore ma bende isebedo kioro. Samoro achak ane kodi Omondi ote ma jopiny oro kotenore kod ratich oganda e pacho ka. Sharon, gin ote malit. I mean, jopiny ni kod a lot of frustrations. I think for lack of a better term, oyaye. Watimore nadi. Ae awacho ni kawachako ni sirkal e mama gi baba. To mama gi baba tije en rango nyithinde. Baba miyo nyithindo chiemo, baba tero nyithindo katuo e osiptal, baba rango arita kwe, baba timo gik moko duto. To kirango ote adek ma warango go gin weche adek madwa wacho. Mokwongo en wach security arita mar kwe osebedo karach. Arita mar kwe osebedo karach. Wan kod joma inego kod gangs, wan kod joma polise mako, wan kod joma tho, wan kod joma itimo nadi. To sirkal tije maduong' of course kimedo kod moko en rango arita kwe. So arita kwe ok watim maber, sirkal ok tim kaka idwaro. Sirkal o establish gima iluongo ni Independent Policing Oversight Authority. Ma tije en rango ni polis sama tiyo, mano wach namba ariyo nikech mama nowacho nu joma ongo go polis nyanyasa. Iyudo ka in imaki iteri iye niwach ionge ng'ama bo luwo wachni igolo asoya ang'o matimre ratiro ni ok ni kare. Weche ailago onego bed ni deal kodo kod Independent Policing Oversight Authority. Ma bende ineno ka gitimo tich makare koso? Gitemo but gin ga lot of frustrations, frustrations mag omenda mimigi gi sirkal, frustrations mag implementation mag recommendations ka gichiwo, frustration ma oyaye mar cooperation nikech mondo giti maber onego bed ni gitiyo kod National Police Service, onego bed ni gitiyo gi independent go internal affairs unit. So gin ga lot of frustrations more hamper their ability to work. But my last point particularly i wach arita kwe en nu kanene wayudo katiba manyien gima nene watemo timo en nene wadwa ni mondo wagol policing from the executive mondo policing obed truly independent and accountable ma ok bedo control kod jo executive but aparo ni mano otamowa struggle ma pod wan go maduong' kabisa en policing wa I think is heavily controlled by the executive so seeking accountability sama gik moko otimre ok ber ahinya I think finally wach mar discrimination discrimination in provision of services ma goes against article 10 of the constitution I think including i weche mag arita kwe aparo ni gin gik ma pod wachandore go so yes japiny wi ok winj maber To bende kotenore kod arita, iwacho ni arita kwe, arita kwe nitiere koda kidienje mopogore opogore. In gagoro ubiro bedo kunyisa nikech kata mana e mbui nwaneno ka jogo eko mabende nandiko weche ma samoro ok dhi makare koda piny owacho. Moko kuom gi ni teko. Iteko, moko iyudo, moko bende iyudo ka gin jogo eko mabende nosenegi mowiti. Iyudo mana ka samoro ni e bungu, nitiere e swamps kata mana dams e kind mamoko. Lakini nyaka sani king'iyo kata mana ratich oganda e mbui mopogore opogore, diwach nang'o Agoro? Bende jo Kenya nitiere koda ratiro mar keto pichni, mar keto pachgi e mbui ma pacho ka mok giluor ni aa inyalo bi oma. Sharon, freedom of expression nie katiba under Article 33 of the Constitution of Kenya 2010. Ma in gi ratiro mar wacho pachi. En ma ni, nitie limit ne ratichi ni ok onyal tiyo kode mar thuo ji mondo odhaw. Nitie kiwango monego bed ni ogike. To ka wang'iyo Kenya ka kaka gini tiyo, ne waneno ka gimoro amora ma ng'ato kogolo pache matin, gin ne giketo ne ka ng'ato ogolo paro mopogore gi sirikal, to ne gifeel ni mano bedo koro offensive post, kata gineno ni mano ok en dhi ataro mar chik. Dong' Ma samoro mano bende should oganda bende kaka dhi nikech nwaneno kata mana tipo mopogore opogore ma bende oganda naketo ka ok wanyal kata mana dwaro Apani revisit ng'ato honestly the past. speaking an pok aneno tipo mo marach ma dhano oketo nikech ka ma inyalo wacho ing'eni we have also a right ing'eni in gi right mar paro pachi inyalo paro gimoro e pachi In kata mana tipo moko manikete e sanduku. What is wrong dong the death is a natural process of human being every human being can die Ma tip ma ng'ano bende ok roch ratich ng'at machielo. An ok ane in any way anyalo ng'isi Magoro in kawuono ka ng'ato okawo pichani in pod ingima to oketo kanyo ni isetho in e sanduku in ok rachni. Ing'e ni Sharon nopuonjwa literature to in literature there nitie information mo ma you can only derive it to society through literature kata that kind of image kech ka ng'ato wacho sani natho keto picha natho tangima how does that affect me in any way we ng'ato jogi owach pachgi ka as, so long as Ne, they also respect the right of others but ok pok aneno gima extreme ma goes against the constitution kata freedom of speech ma is worth state sanction. Is only ni ati state gi live mostly in paranoia, yani en being ne ok giti tijgi nikech sani kata ka wang'iyo wan gi right to security. To kendo dhano be nigi ratiro mar tich. To king'iyo this kind of insecurity ma kata Nairobi CBD ka sani iyudo ka nyithindo matindo, kijende matindo, being ni koro gionge tich, this waluonge ga ne gi dho kizungu waluongo juvenile delinquency. Gima kele ga this en socio economic factors ni iyudo ka nyithindo gi gionge gima nyalo keep gi productive, nikech ineno ka the cost of education sirkal medo malo koma tiende nitie nyithindo moko ma we dhi skul to monego bed ni tiyo tije maber, to waneno kiluongo gi State House timiyo gi piki piki achiel ni gogo picha, to kisegogo picha to idwoke kanyo. To awinjo ka president ni emomiyo nawacho ni president wa score highly in terms of wuoyo maber, nikech owacho ni odwaro Kenya obed Singapore. To in the history books masesomo tete about kaka Singapore no develop, ne ok aneno kamoro ma empowerment projects ma gin en miyo ji pikipiki. Onge nyathi ng'ato, Sharon, kata in nyathini minyuolo kawuono ok itere skul mondo bi nobedo noriembo pikipiki. In fact, most of these crimes king'iyo kata insecurity sani ikelo gi because of this joblessness and hopelessness ma ng'ato, the only thing sani jo employment opportunities ma kijende neno en odhi otim boda boda to nyalo empower joma rom nade? Koro sirikal en tich sirikal mar creating enabling environment manyalo generate enough employment opportunities. Wang'eyo ni to ka Ruto ne pok obedo jatelo, no promise to dhi create how many job opportunities, to bosa create those to kata these job opportunities nitie. Adwa nyisi ne ng'ama nie tich kaka in e tijni, Sharon, ok ibiro yudo time mar kiwuok kata idhi rob ng'ato e wang'ayo kocha. Koro gigi timore because of the failure of the government to protect these fundamental human rights, ma these rights include your right to work, ma mano tamo sirikandni. To bende kata mana rights mamoko iwacho ni ka wang'iyo ratich oganda gin ratich kidienje mopogore opogore. Aparo ni okang' mokwongo mondi ni temo leronwa moko kuom ratich oganda ma bende osebede ka ithiro, nikech kwaloso kotenore ratich oganda, jo Kenya neno mana ni en ng'anyo e kind mamoko, kata kia ni nitiere ratiro mar yudo chiemo makare, pi makare, somo e kiwango ma malo, tije e kind mamoko mamoko go. To osebedo ka dhach nade? No, I mean, ratiro mar dhano duto osepodho piny. Of course, ng'anyo and Kenyans, they are right. Niwach ng'anyo is the most visible one. Ng'anyo ema sama timre to waneno marach kata maber. But kapok adonjo e ratiro mar dhano mamoko, aparo ni onego wang'e ni gimomiyo ng'anyo en ga of more concern to all of us, nikech mano e yo ma japiny nyalo nyise ni ok omor. Gik moko duto matimore gi, gima nyalo nyiso ni japiny ok mor, gisetemo to tamogi, en sama ging'anyo. To ng'anyo bende yudo prominence mang'eny nikech police e gima waluongo ni visible representation of the government. Police e yo mayot mogik minyalo neno go sirikal. Kwawuok kodi kan kwadhi e town to inyalo romo koda jatij sirikal, iromo gi daktari, iromo gi japuonj, iromo gi ng'ano, lakini mano pok iromo gi sirikal. Kineno polis tiwacho nang'o motimore? Aneno sirikal. So that visible representation emomiyo ka wan gi polis maber to biro nyiso ni wan kod ang'ono maber, wan gi sirikal maber, nikech that visible representation. But now on other rights, warang wach mar education. Kirango education, wasebedo kok watim maber.